Orujo kanyanam kamoro moro mintiere machiegni e juma manyien kawuono chieng' tarik 3 dwe mar 10 higa mar 2022 en geno mara ni bedo kod odira makare arwaki ni ibed kodwa nyaka giko mar chenro makama nyinga en Sharon Ong'aw oyawre nyakora mugia juang kamoro moro maintiere kawuono wuok ticha main tarik 3 dwe mar 10 higa mar 2022 ageno ni chiemo maber kamoro moro maintiere kendo idonjo dwe manyien e yo makare kaluwoni ni wadong' mana kod dweche matin kende to watieko higa ka kamano to machiegni e chenro marwa mar RuuPiny machakore sani nyaka ng'omol kanyo saa 5 mar onyango nyinga Joyce Oduor nyakora mugia juang oyawre kamoro moro maintiere weekend bedo marabora bedo machuok arwaki ni machiegni chenro mar RuuPiny nyinga Cleophas Oluoch Cleophas Ichiona Ang'o wana timore? Achiwa ber. Ninda diera kosekoro nindo ka mirima moro ne nitie matin. Mirima mang'o Joyce. En chano wacho ni mana kiparo ni nyakora mugia juang Manchester nogwadi. Manchester otugo. Manchester otugo. Bende gin klip ariyo mag Manchester. Gitane gitugo. Manchester City gi Manchester United. United gi City teno tugo. Ni jahera mar United koso City. An jahera mar Manchester. Oja United. Ageni odiochieng' debe no ologi kata ne giyombo nyoro kawuono dok wayweyo. Ayiwacho ni gimoro amora katimore kata marach nyaka irang kumoro maber. Nyakora mugia juang Manchester United noloyo Manchester City e tielo mar ariyo mano second half. Oloyo Manchester City gonde 3-2. Manchester City emoloyo thuolo mokwongo second half koro warango gi half dakika 90 to dakika 90 mpira en dakika 90 Okamane Cleophas Ichiona dangeni Cleophas nyalo wuoyo nyaka machato chunya to nini achiwa ber gijo era mag Manchester United mutingo Eriko Keo Kizito gini jakinyar modi gini omionyoro kwa nindo kate Facebook mana ng'icho kata kiranga ni anang'o matimore kara kamano wacho ni tugo chalo kamano chala jua kawuono en kori kinyo onge to kata kamano wangima Joyce gi Sharon Ichiona anachiw makare to kata kana Manchester United ogo do Kenya poda atigi wach mar wiko pod gi wike ng'we mag pinje maoko pod gi rieny oduchi manyoro nwa neno Kipruto mana mos Kipruto kanoloyo ng'we mag London to juma mokadho cha bende nwa neno Kipchoge koro en wach makare anachiw makare Joyce amba chiw makare kodira maro bedo maber Arsenal noyombo mano mor maduong' ahinya kalon an kaka jahera mar Arsenal wan gi mor ni ne wayombo odiochieng' manyoro no olomani moro medore kata kamano ntiere maber bere nyakora mugia juang kawuono en chieng' wuok tich kaka pile wapango ni chenro moro mayalach mondo mi mana gigo mar timo odiochieng' ma kawuono weche manyien ka Sharon dhi kelo kanyo kawuok kanyo to arango nono magazeti ma Joyce dhi kelo kar ka wasesomo gazete duto mag Daily Nation kod mano ma The Standard warango mago matimore e piny Kenya manotimore e weekend ka mokalo nyoro jatend piny Kenya ne nitiere gwenge go ma Homa Bay nowacho weche machalo nade kawuok kanyo chenro mar kaka wanene chako yanga kanyo saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi ka watieko kanyo chenro mar mbako romo donjo kaka no chenro mar mbako romo nyakora mugia wada penji ni hola mikawo ga nang'o hola matindo gi ikawo gi ga nade to CRB kacha kawo koseketo koro kinyaka hola machielo kata bengi iso inade kacha wadhi bedo ko jolonyo weche go mag uchumi mabende dhi temo leronwa ni gik ma kama ikosedonjo kacha to golo ganda maromo milion 3 mane ntiere CRB kacha tiende nang'o ne uchumi marwa mar Kenya apa ni magik wadhi rango duche ma kawuono ka chenro go duto wadhi bedo kod jolony madhi medo kono wa gigi mosebedo katimore gigo monego bedo natimo e kinde gi duto ka gin bende ginene mane maga bedo odiochieng' ma kawuono ka nyaka sani nyakora mugia juang weche thoth bedo jatend piny Kenya gwenge ma Homa Bay nyoro Sharon Joyce okayo machalo an nakawe yo makare kalore ni jatend piny Kenya hotelo ne piny Kenya te hotelo ne counties duto 47 hotelo ne jo Kenya milionde duto mantiere pachoka entiere kod ratiro mar lemo gweng' moro amora e pachoka kendo nosingo tero ber modhuro e gwenge go makaluo sani koro en mana keto wang'wa rito ka obiro chopo singo kata oyo an nakawe yo makare Cleophas nikech ing'eni an awuok Homa Bay to Homa Bay en county na to ka koro dongruok emikelonwa en gima kare president Ramanya piny Kenya no singo mar dok kendo Homa Bay juma mokadho juma mabiro mar mondo mi oyang chenro mar gero udi koro arito neno ponono no biro chopo singo makamago kata oyo nitiere chenro mathoth chiero ohala mar pamba rech
wanga piny bende wacho no bro moko bedo bro gundho koro en chenro makare kata bed ni nitiere moko kuom jotelo mabende nokochopo wanga men gavana ma Homa Bay nowacho ni nitiere koda tije moko mabende notime e county mano ma Mombasa no neno Pondo Kaluma bende nowacho ni nokochopo kata kamano nitiere yawa mamoko mabende nochopo jotelo mopogore no neno Elido Walo gi mamoko into ikawe na de Cleophas an kaka na kaer ni moro maber ahinya kendo en ranyisi moro makare awacho ni odhi e gwenge ma Nyanza mapiyo ahinya to kiero ka inyalo rangi kaka ne Uhuru Kenyatta ne ochopo e gwenge ma Kaluo to kiero mano mar higa mar 2013 kata mano mar 2017 en ranyisi moro makare piny Kenya kadi nyime nyaka koro oganda bi kanya achiel kendo mondo sudi nyakora monge jogi in bende nyalo mana kono nyaka sani ni kawe yo machalo na jodbura ne ka jodbura ma Ugenya bende no kata David Ochieng mano ja ogai mar dubura no mar MDG mano chopo karakacha gi jotelo mamoko ni nyoro ne ntire kacha e thuolo moro wacho ni kawo mokwongo nitie jok mapok wuoyo kata gwenge ma Nyanza nyoro na mora ahinya ko idho bi mtoka kacha to wuoyo gi jopiny kendo kono gi kaka weche chal en gimoro makare nyakora monge jwang makor mathoth yudo mane chiri mar RuuPiny ni mar kae wasingo mar bedo kodi kinegi duto mondo mi bed kod ng'eyo kisebedo kod ng'eyo tibedo kod lokruok makelo dongruok e ngimani chenro duto mitimo kawuono nyaka odiechieng' ma juma ni biro rumo machako chak juma manyien ikete mana kar kae to record Facebook mar Ramogi TV wantiere live kachel kod YouTube mar Ramogi TV to record Cleophas Oluoch e Twitter Facebook kachel kod Instagram maga nyakora muge jwang namba mar ote machuok mano mar 236000 bende podo yawi orunwa ote mari penjo moramora kintiere godo kutudore kod CRB kata keto ng'ate CRB kachel kod weche mag siasa icholo no ote mari kacha ka bende nyiso an nyingi tinyiso an neno waka intiere gwenge mage kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Odur Twitter handle @JoyceOdur_. Nyakora muge jwang kod nyime gi chenro makama tudri koda e mbui maga mag Facebook Twitter Instagram TikTok duto te iyuda @Sharon Ongao machiegni nikech ma en RuuPiny waid thundweche Musikwe na wasiwasi serikali mmechagua ni serikali yenu na mimi nimesema nimejitolea nitawafanyia Wakenya wote kazi Watu 7 wamekufa kwa nyumba imetekea yote. Sasa sisi kama watu wa kijiji tunahuzunika sana. Nyakora muge jwang kamora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga en Sharon Ongao. Jatend piny Kenya Migosi William Ruto osingo mar tiyo gi jotelo mawuok e gwenge duto te mantiere e pachoka mar chwalo dongruok ne piny Kenya. Ruto oloso kane otimo limbe e county ma Homa Bay. E limbe mare mokwongo mabende notime gwenge mag Kaluo, Ruto nyocha be mabende noyier kaka jatend piny Kenya osingo mar yuayo jotelo duto mar tiyo kodgi kanyakla. Jafwambo marwa Ali Beach negiler mar wachne. Kar Sadek Ginus mar okinyi, jatend piny Kenya William Ruto ne omolo e kanisa mar Africa Inland Church AIC e boma ma Homa Bay e nyasi mar alam ka en limbe mokwongo ma Ruto time gwenge mag Nyanza nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya. Bang' nyasi mar alam, jatend piny ne yudo thuolo mar loso ka onyiso jodak e gwenge mag Nyanza mondo kik bed kod kibaji nikech piny owacho mare biro tiyo ne jo Kenya te maonge akwede. Mimi nataka niwaambie musikwe na wasiwasi serikali mmechagua ni serikali yenu na mimi nimesema nimejitolea nitawafanyia Wakenya wote kazi na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote. Ruto bende kono biro tiyo kod jotelo te mano yiere gwenge mag Nyanza ka ochakore MCS nyaka governors kaka yore wi jotelo kanyakla. Mimi nitashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa kutoka wale wa kiwango ya chini ya MCA, wabunge, maseneta, magavana wote nitashirikiana na wao
ili tuweze kupanga maendeleo ya Nyanza na maendeleo ya Kenya. Jatend piny bende yango moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho mare biro timo e kaunti ma Homa Bay, kama oting'o nyaka tieko chenro mag dongruok mane piny owacho chako e kaunti ni to pod okwamo. Tuko na miradi ambazo zimekwama. Tuko na maji na sewage system ya hapa Homa Bay town. Tuko na maji ya Kendu Bay town. Tuko na maji ya Sindo. Tuko na maji ya Rangwe. Tuko na maji ya West Karachuonyo. Tuko na maji ya Oyugis. Hiyo mpango yote sasa nitafuatilia na viongozi wenu ili tuhakikishe ya kwamba tunatimiza ahadi yetu kwenu. Ndio mambo ya maendeleo ya sehemu hii iweze kutembea kwa njia ya kasi. Vile vile najua ya kwamba tulikuwa na barabara hapa kadhaa, karibu barabara kilomita 200 katika hii Homa Bay ambazo zimekwama mahali na pale. Mimi nataka niwahakikishia kwamba mtanipatia nafasi kidogo nipange mambo ya budget na mambo ya uchumi, alafu nitakuja nikamilishe hizo barabara zote. Osingo duogo e kaunti ma Homa Bay dwe manyien ma chaka oyanga gedo marudi manengo gi oyueyo e boma ma Homa Bay. Niliwaeleza tutakuwa na mpango mkubwa ya mambo ya housing, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya kazi. Tulikubaliana katika ile program nilizungumza na nyinyi hapa, tukasema tutajenga nyumba 5,000 hapa Homa Bay County. Na nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo program. Ruto ne oten gi jotelo ma opogore kama oting'o jatend migawo ma oyier ma ochung'ne tudruok Eliud Owalo, gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma, nyawadgi machon ma Migori Zachary Obado, jaod bura ma Ugenya David Ochieng, Dalmas Otieno, e kind jotelo mamoko ka jotelo te mane oyier e kaunti ma Homa Bay to ne orem chopo e limbe ma jatend piny no. I want to thank His Excellency the President for changing the political discourse in this country from politics which is based around rhetoric, tribes and individuals to politics which is anchored on issues touching on the common mwananchi. Yicha wauoto kwa manyopin puma manyasa yomiyowa toto komiyowa what dikoro kwa dikore work with him, we don't work with him. Fanya kazi na yeye kama watu wa Nyanza. Limbe ma jatend piny Kenya William Ruto timo e kaunti ma Homa Bay en limbe mare mokwongo e gwenge mag Nyanza nyaka ne yiere ka jatend piny Kenya mar 5. Ruto singo ne jodak e gwenge mag Nyanza ni piny owacho mare biro tiyo machiegni maonge kwede e neno gwenge mag Nyanza bende obedo kod dongruok kaka gwenge mamoko. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ero kama na inya Ali Abich. Nyakoro mgejo kwa dhi nyime eni limbe mar jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza pod medo ywayo paro mopogore. Kama en limbe mar Ruto otimo mokwongo e gwenge mag Kaluo bang' chamo muma mar apis. Juma mokalo kata mana e kaunti ma Homa Bay ne ochopo odiochieng' manyoro, kata kamano nitiere moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Homa Bay mabende ne ok ochopo e nyasi makamano. Jopiny bende ogolo pachgi e wi chenro makama. Winjanena. E kinde kampen mar manyotelo motelo ne yiero madwe mar 8 kane en jalup jatend piny Kenya, William Ruto ne otimo limbe kaunti ma Homa Bay tarik 11 dwe mar 11 2021 kane otemo lombo jopiny mondo dewe dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya. Mana ka gima ne oseng'we telo, ne osingo mar dok e kaunti ma Homa Bay. Nafikiria mimi nitakuja hapa Homa Bay anitoroshe. Mimi sitoki. Mimi nitaenda nirudi tena. Niende nirudi tena. Watu tuanze kuzoeana. Ama namna gani? Bang' yiero ma tarik 9 dwe mar 8, Ruto chako dok kendo e kaunti ma Homa Bay wang'ni kaka jatend piny Kenya, komedo paro ne oganda jo Homa Bay winjruok mane gitimo e limbe mare ma higa mokalo. Kata obedo ni limbe no onge jatelo moyier e kaunti ma Homa Bay manoywore, Ruto singo tiyo gi jotelo moyier mar chopo lek mag dongruok. You have my commitment that I am going to work with all the leaders that you have elected
so that we can tackle the issues that affect the citizens of our republic, the young people of Kenya, the women, and every sector, our farmers, our business people, our investors. We are going to work together to take this county and this country to the next level. Rem mar jotelo moyiere kaunti ma Homa Bay chopo romono koro medo nyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny ka gipuoyo limbe jatend piny Kenya William Ruto kendo keto geno margi mar yudo dongruok. An kaka jadak ma Homa Bay mawuok Suba South amor ka ker owacho wach barabara mawuok Mbita chomo Magunga Kiabuya nyaka Karungu Sori. Mondo mi gik mwapuro chope chiro koni jopiny okonyre gi weche lupo ndara no nyaka losi kendo amor nikech o mention to gi mamoko. Ji owuok nyaka Siaya ko biro ka to jo Homa Bay ma jo Homa Bay moyier ka kochakore MCAs no kwaneno to kinde mang'eny en ni sama jatelo biro e gweng'u mane ka jatelo yudo thuolo komi thuolo mondo iwuo mondo ikwago gimoro ma ok ne un godo kendo mano miyo jatelo mar piny bedo gi mor ko chung malo to wacho ni gima ng'ane okwayo abiro timo. Daher mar mondo mi awuo gi joluo wetena mondo wamuony mirima to wakonyre uru mondo mi wayud dongruok makiny. Nikech ka ok watimo mano ero waol gi bedo oko mar sirikal. Sirikal oseyie kendo yie no nyalo tiyo kodwa. Jopiny ogogo odiro kuoye wang' jotelo ma oyiere kaunti ma Homa Bay kuom buono romono. Wayudo wich kuot wan kaka jodak ma Homa Bay ni jotendwa mano wayiero te onge mane obire e romb ker and mano en wich kuot ne wan kaka joma noyiero. Adwa ni jowo ng'e ni wach mol kanwa seae sani nyaka giti gi jatend piny to ka giketo ni gidwa ni gikuod wi ker mano ok wabiyie kendo wasiemogi kabisa. Ker biro dwe manyien wadwa chenro malong'o nikech de gibede meeting no nitie gik mwakoso nikech ne gionge kata mana gigo mane jatelo ne wacho onge yo ma wanyalo geno go ni ginyalo timore kare ka onge jotendwa ma push weche mag dongruok. Moko kuom jotelo ma Homa Bay kokalo andika magi magikete lai mar mbui yango gima omiyo ne ok ginyal chopo ka moko wacho ni ne ok ogwelgi to moko bende wacho ni ne gin mabor. Andika mare kokalo lai mar Facebook Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owacho kendo alieko kawuono jatend piny Kenya William Ruto timo limbe Homa Bay e kanisa mar AIC daer mar rwake e lojo Homa Bay. Ok anyal bedo e romono nikech an oko mar kaunti kata kamano nasenyise jo Homa Bay chunygi ng'won kendo gidhi rwake maber. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma bende kokalo lai mare mar Twitter okonia alieko awinjo ni jatend piny William Ruto timo limbe Homa Bay kawuono machiegni aonge gi kaka nyalo chopo. Winjo ket chenro makare kinde mabiro mondo jaod bura mar kama limbe timore orwaki. E kinde no jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo bende kokalo e Facebook mare ondiko kendo alieko adok ne nyaminwa Gladys Wanga kod owadwa Kaluma ne ok oluongi kendo onge tiende dhi e romo. Homa Bay County nitie kod jotelo mathoth kata ma ok oyier nyaka ni chung'nwa mana gi jok mowuok oko. Bang' keto singo mar tiyo kanyakla gi jotelo moyier geno koro nitie ne piny owacho mamalo kod mago mag counties biro tiyo kanyakla kinde twech achiel mar nywako lwedo dongruok manyalo loko ngima oganda jo Kenya. Nyakwara Mugejuang report makamano ochiwo jafwambo marwa George Bati. Kodhi nyime gi weche manyien eni jatend migawo mar ohala mogwel mano Moses Kuria oramo mar funjo duond bura mare mar chama cha kazi kendo donjo e duond bura mano mar UDA motelne gi jatend piny Kenya mano William Ruto. Kuria wacho ma e seche mane oserombulo e kaunti ma Elgeyo Marakwet ne jalar kom seneta Magiotiko mar UDA e yiero ma adundo. Bang' seneta ma kaunti no Kipchumba Murkomen yudo gwelo kaka jatend migawo mar apaya mapachoka. Kipchumba Murkomen wacho ni oikore tiyo gi ng'ata ma bende ibiro yier kaka seneta Elgeyo Marakwet ka gavana machon e kaunti no mong'ere kaka Alex Tolgos. Kata kamano oramo ni komno kaber to winjore omija chung gi duond bura mano mar UDA kaka achiel kuom yore mar nyiso luor ne jatend piny Kenya William Ruto. Najua ile kiti viatu ambao Murkomen ameacha ni kubwa. Najua mtafanya kazi yenu kuchagua kiongozi. Nataka kuunga mkono yule amesema hii maneno mumalizie katika nomination ya UDA. Unajua mimi nilikuwa mpaka jana nilikuwa kiongozi wa chama inaitwa chama cha kazi. Nikavuja hiyo chama, tukaandikia registrar,
tukaingia ndani ya UDA. Sasa kama mimi mtu mkubwa, waziri mzima, anafuja chama ingia UDA, wewe ni nani? Tunaelewana? Mimi nataka tuungane mkono, tukimaliza nomination ya UDA hiyo maneno ishe hapa. Nyakoro Mugejonko pogre gi weche mag siasa tiri nyaka weche gweko mabende luoro weche mag ohala ka bende gisani medruok e nengo mag chiemo kod modhi mag nyamburko koro ong'aw pek mar ngima malo moloyo kaka osebedo kuom thuolo moingo higni 5 mokalo. Kwan ma igolo kod piny owacho koro wacho ni pek mar ngima dwe mokalo ne ochopo e atamalo 9.2, rang'iny mabende pok ochopo e chakre dwe mar 6 mano mar higa mar 2017. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, oro madhi nyime e thoth gwenge mapacho ka kod nengo mag modhi nyamburko mabende pod nyalo medore en ranyisi ni fuong'ruok ok ni machiegni. Bang' medruok e nengo mag chiemo kod modhi mag nyamburko e dwe achiel mosekalo, pek mar ngima ma ipimo kod nengo mag chiemo, wuoth, lewni kod pango udi e kind mamoko sani koro idho nyaka atamalo 9.2, rang'iny mapok ochopi chakre higa mar 2017. Bad migawo mochung' ne chiwo kwan e lo piny owacho KNBS koro yango ni nengo mar chiemo kod gik ma imadho ma ok mer dhano osemedore kod atamalo 15.5 higa achiel mosekalo. Nengo mar mok kuon, michele, oganda, sukari kod ring dhiang' duto ne omedore kod kind atamalo 1 kod atamalo 8 e thuolo mar dwe achiel mokalo, kama nengo mag alode kende manoyudo fuong'ruok matin ka opim kod kaka ne uso gi dwe mar 8 higani. Dwe mar 9 ni be mane piny owacho ng'ado omenda ma itiyogo e gayo medruok e nengo mag modhi nyamburko, okang' ma koro miyo sani petrol gi diesel iuso e nengo mamalo mogik chakre ne piny owacho ket chenro mag lando bech mwandugo dwe ka dwe. Okang' ma kamano osechoro nengo mag wuoth kod atamalo 25 e dwe achiel mosekalo, ka bende nengo mag nyiewo teko sitima sani oidho kod atamalo 20.9. Medruok e nengo mag nyiewo teko sitima koro orucho fuong'ruok mana jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ogolo mar atamalo 15 dwe mar 12 higa mokalo. Ute ma ji pange bombe mopogore opogore bende koro osechako meto, okang' ma koro dhiro pek mar ngima ne oganda ndalo machuok bang' timo yiero manopong' kod geno ni tend piny manyien nyalo temo duoko piny pek mar ngima. Bengi maduong' ma pacho ka CBK nyocha omedo nyinyo ma bengi dhi chiwo godo hola kowuok atamalo 7.5 nyaka atamalo 8.2. It's true, one can say, what has monetary policy got to do with the price of vegetables and etc. But I think the point here is the second round effects. So things that relate let's say, the things that relate to those specific products in a second order way. So think about fuel and think about transportation costs. So the cost on transportation, that's a second order effect. And that's why the NPC took the action that it took of increasing the benchmark rate by 75 basis points. Dwe mar 10 ni bende koro biro gi pek mage, kama bad migawo mochung' ne choko suru KRA koro semedo suru ma ijuoge ewi mwandu kaka modhi mag nyamburko, apiko, lainde mag simu, juice, pi kod kuong' e kind mamoko kod atamalo 6.3. Dweche 60 mokalo kane pek mar ngima ochope kama ochope sani, piny owacho ne ogolo suru ewi oduma kod chak ma igolo e pinje maoko, okang' manokelo fuong'ruok matin ne oganda e kindeno ma bende Kenya ne dhi e yiero maduong'. Piny owacho masani osechako chwalo mbolea ma nengogi oduok piny e gwenge mopogore opogore kaka okang' mar keto yot e nyayo chiemo. Kata kamano, bedo ni oro kod ngaji pod okwako thoth gwenge ma pacho ka e kinde ni koro rucho geno ni nengo mag chiemo biro lwar machiegni, ka bende nengo mag mwandu ma iloso kod kembe mopogore opogore e pacho ka pod nyalo idho mana kaka sitima kod wuoth bechgi medore. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugejuang en mana geno ni kinde mabiro pek mar ngima biro fungre mar mondo mi jog oganda ma pacho kaendi oyud thuolo makare. Kopogre gi mane ni ji abiro mawuok e familia achiel nowito ngimagi e masira mar mach ma bende notimore e gwenge mag Mano Kimbari e kar chung' od bura mar Runyenjes ma bende nitiere e kaunti ma Embu. Poko yangore gi madino kel majno manyo muoche od familia no Otieno Manyoro.
En masira mokelo lit kod kuye gwenge mangimari e kaunti ma Embu. Masira mar mach manyonego miyo wuoro nyithindgi adek kod nyikwagi ariyo otieno manyoro. Familia moja, watu 7 wamekufa kwa nyumba. Nyumba imetekea yote. Sasa sisi kama watu wa kijiji tunahuzunika sana. Yule mdogo sana ako na miaka 4, mwingine ako na miaka 6, mwingine ako na miaka 8, mwingine alikuwa anaenda kufanya mtihani wa KCB, na msichana wake alikuwa anafanya business. Majino manyo wango jiabirio go pepok onge gima nyokelo. The investigation officers have come na wameanza uchunguzi. Wamechukua miili na pia wakachukua samples, na tuko na matumaini ya kwamba watafanya uchunguzi ambao utatuambia ni nini kimefanyika. Jalup Commissioner ma County ma Embu January Winge nyoyango masirano bang chopedala manyo masirano timore kakoro gikwayo ngata man kod ng'eyo kutudre kod masirano mondo miyo godhok kubila. Kwa wakati huu hatuwezi kusema tumejua. Hiyo ni kazi ya uchunguzi. Mtatupea nafasi ili tuweze kufanya uchunguzi kamili, ili tuweze kujua moto ulianza vipi. Na kitu kingine cha kusema ni kwamba watu wote kama mnavyojua katika hiyo nyumba wameaga. So hakuna mtu wa kutueleza kitu ambacho kilitokea. Jotelo mayalura no kamutingo jaod bura ma County ma Embu Pamela Njokinjeru kod jaod bura mar Runyenjes Eric Mushangi koro kwa jodak mangimari mondo miyo konye timo nonro kendo mondo gigo report ko bila pono ni giwinjo gimora mora mutudre gi masirano. Ningeomba wenyeji wa area hii waweze pia kujitokeza kama wako na ujumbe wote ambao unaweza tusaidia katika upelelezi wa janga hili, waweze kutupatia na kupatia kitengo cha usalama tuweze kujua ukweli uko wapi. Ningependa kuuliza watu wote wasikie wakiwa safe wakipeana habari, kwa sababu investigation officers wako trained vizuri na hawatapatiana information ambayo itahatarisha maisha yao. Jodak mangimari makoro ni kod lit mokalo kwayo pinyo wacho mondo kasti mononro masirano kakoro gikoyo governor ma Embu Cecily Mbarire mondo ket geche mag nego mach sub county duto ma county no mondo miyo konye rakruok gi masira makit kod mano. Na tunaomba serikali ifanye uchunguzi ili tuweze kujua nani alisababisha hii mambo. Kuna huzuni mingi sana, lakini tunaomba Mungu yale ametendeka, Mungu atasimama juu yake. Ringreji abirio go tere kar kano ringrejo moto ma Embu Level 5 Hospital. Nyakora magajuang mano report mabende no chikanyo gi jafambo mar Lydia Ukeyo. Mosahinya ne familia no kuom lalo wedegi kanyakla koda osiepe. Kopogre gi mano eniji 26 ni omaki otieno manyoro e magawa moko abich manie kar dak mantiere Kilimani e bure Nairobi kama ne obila ne atimo apedha bang' yudore ni kuonde budhogo itie kod yedhe ma ok opuodhi to kod chike to kendo karamana ketho chike mamoko. Apedha no bende ne oriwo apisa Magnema. Jafambo marwa Wycliffe Ooko nigi lerno. Yuarwok ne oneno e kind obila kod weg kar budho ma Oyster Bay e kar dak ma Kilimani, kaunti ma Nairobi otieno manyoro. Obila kanyakla kod apisas Magnema nyo timo apedha e magawano mayudore gi ngapaya ma Kilungu. Ma bang' jodak ma kanyo golo ywak ka giwacho ni kokono kod uso mag yedhe mamero ji mayo gi kwe. We are having a problem with the loud music and parking. People park cars on the road. For me to drive on Kilungu Road, it took me 1.5 hours to reach my house on the corner. And nobody was prepared to listen to us. My own children can't sleep. And I was here 2 days ago, and I told them there are specific county bylaws on how you convert a residential property into a commercial building, and how you can then convert that into a pub. You don't just create pubs from zero. E kinde apedha no apisas mag obila ne omako meneja mar magawano, jotich 14 kod aguche 20 mag ywayo yadh mer ma otise ni shisha, mano mayande piny owacho osego kum higa mar 2017. This is very unfortunate. You remember very well, even yesterday we came here, the residents requested them
that please let them observe some decorum. But unfortunately, we don't know which power they have. Apedha makamano bende ne otime kuonde tongona mamoko kama oting'o Club 909, Kettle Bar kod Onyx kama bende ne omaki ji 11. Achijego ne otere tesendo bila ma Central Police Station ka girito chopo e nyim doho chieng' wuok tich. MCA Makileleshwa Robert Alayo kwayo director ma ochung'ne chiwo lesen e kaunti ma Nairobi mondo ogo peksen kuonde tongona e kar dak Makileleshwa ma owacho ni chido lwasi gi koko nyayo tiyo kod yedhe mamero ji e kind timbe mamoko mag maundu. Weekly Foko, Ramogi TV. Mana kamanya kwa Ramogi Juangi report mara pedha mabende notime kuonde math mantiere bura Nairobi kar dak ma Kilimani. Bende makelewa e giko mar weche manyien okinyi makawuono parni chenro pod ielach mabiro e nonro mar gazet mabende aneno ka nyawadwa Joyce Duor ikore e yo makoni kod kocha ka yo matin mabiro e nonro mar gazet. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia RuuPiny cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using RuuPiny cashless. Asroko bangle kod study. Kori nyalo ngisa kuma behind tie. Sani gimonengo watime en manyo behind. Wadhi? To, enang'o momiyo ini konya? Nikichalo jaoda. Nice video. Anna keto wembe matindo tindo e healthy. Mono ng'ad lwet behind komulo. Onge wach. Adwa na tangni kaka johera bet ga mama ma ini ba winja lit to onge gimibo timo kata dichie. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Rojamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Mana kamano nyako Ramogi Juanga machiegni e nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile nyako Ramogi Juanga wabedo kod thuolo mar nono gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard mabende wantiere godo e studio ka okinyi makawuono. Ka bende okan kenda mar mondo mi wanona gazet ariyogi wantiere kod jafuambo mano Eric Okeo Kizito mabende odwa kawo godo thuolo makende mar nono gazede ariyogi mwantiere godo okinyi makawuono. Eric machiegni ahinya e nonro mar gazet. Erokamano Joyce. Eno kinyi makare ruotho yawno piny. In kaka jaera mar Maniu Otieno no bedo machalo nade? Otieno no bedo mar bora. Ke chunywa jony wakia kuma ne jogi oyudo password modonje server moloko oloko form sa uchiel. Ma wach ma jonyo chunywa to kata kamano ang'eni odiochieng' biro. Tuoni ne gidonje server gichenjo duoko. Ma wach ma koro jonyo chunywa mang'eni johera mag Manchester United kamoro moro gintiere chunywa jony
ojony to kata kamane na dhula ang'eno bro lokore wabro chulo nitie kama obro chule wacho kata kamano an kaka jahera mar Arsenal anta mor chunyo mor an aonge achiedh nade moro amora kata kamano wantiere kod gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation ka wachako kod nono thuond weche ma bende omipeke gazede ariyo ni ka wachako kod gazedno mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation thuon wach ma bende omipek ka en gino ma bende biro timore ne oluongi ka ni nyithi kiye mar Raila Odinga sani koro weyo. Joyce magi koro gin iwacho kanyo ni gin nyithi kiye nikech magi josiasa man gi mbi mamalo manyiche oluoro jatend Azimio Raila Amolo Odinga kanche konye goyo campaign mar mondo mino chop lekne mar yudo telo mamalo mar pacho kae. To koro ipenjo ni gidhi bedo nade sama koro chopo ni nikech ng'ama koro kawo telo ma pacho kae en William Ruto maka ning'iyo kata jotend migepe mane sire kalure kod yengo mane jatend piny Kenya William Ruto notimo owegi oko. Koro king'iyo kanyo ket picha mar Hassan Joho ma ng'at Raila ma idre gwenge mag dho nam chumbi kucho ineno kanyo Eugene Wamalwa michen jatend migawo mar jolweny Charity Ngilu ma bende jatend Azimio nonyise mondo omiyo ojwang' lekne mar yudo tielo mar ariyo mar bedo gavana mar Kitui mar mondo mino sire kanogeno ne obro miye lemo moro ka giseyudo telo makoro eben kanyi okete kanyo. Peter Munya jatend migawo mar pur bende nosingne ne odhi bede telo kana odhi bedo mana jatend migawo mar pur manche entiere no. Nyako Wilford Oparanya bende nosemi migawo mar omenda. Koro gidhi bet nade kalure kaka siasa koro bedo sani gidhi bel wanyalo wacho ni nyaka sani lek margi mane gintiere godo gore Luanda kalure ni noyomb Raila Odinga e ng'wech mar laro komno mar ten piny Kenya. Kata kamano mane thuon wach mabende omipeke gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Kata kamano adwa ni wachak kod gazet mar The Standard okinyi makawuono. Gazet mar The Standard thuon wach mabende aneno komipeka okinyi makawuono Kizito en wachno mar Ruto strategy to slice Raila base. Matendo ni ten piny Kenya masani William Ruto otemo mar soyo tiende e gwenge manyaka sani wang'eyo ni gin gwenge mar Raila Odinga ma jatend Azimio osebede kod mbi mathoth ahinya kuom higni malach. Joyce jatend piny Kenya William Ruto dichieng' manyoro nyodhi kaunti ma Homa Bay mano luwo yo mar Alam to mayo manyodhi godo mar nodhi pimo tut mar nam tut mar pini to chal nade makech nowacho kanyo na ng'obro duogo dwe manyien mar mondo miyo chwali yorego mag dongruok. Koro dhi manyodhi go kunyoro ni nyodhi pimo go ni chal nade jogi dhi rwaka ma chal nade ema nyodhi temo. To koro bende ma biro seche ma kaunti ma Homa Bay gi gwenge mag Nyanza mago kuonde mane nigi manosiro Raila Amolo Odinga koro dhi pimo mano nyiso gi ni an kai mar tiyo ne jopiny. Kizito wach makamano bende aneno komipeke ito boke mar 6 kod mar 7 mano mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono. Ka wachako kod wach mantiere oboke mar it gazet mar 6 mano mar gazedni mar The Standard. Nyaka sani koro mana kaka isewacho jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne dhi limbe mano e gwengego mag Homa Bay mano e kaunti ma Homa Bay wanyalo wacho kata ne gwengego mag Nyanza. Kata bedo ni governor e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga to nowacho gimomiyo nokochopo e romo makamano. Ne waneno ka Ruto ne oten kod jotelo mopogore opogore mano moriwo jaod bura ma Ugenya David Ochieng, senator machon e kaunti ma Kisumu Fred Outa, mano MP machon mano Martin Ogindo, mano jaod bura marangwe no ntere kanyo kod Silvanus Osele ma Kabondo Kasipul kaachiel kod jotelo mamoko mabende notene kanyo kaka Odoyo Widi kod jotelo mamoko makaluo mabende nosiro jatend piny Kenya William Ruto e kinde mabende nodhi kaunti no ma Homa Bay. Joyce ma wach manyotimre kanyo to nyoko nyis picha moro maber. Noko nyis picha maber nade? Mano jotelo mamoko koso chopo. Mano jotelo moyier koso chopo. Nikech Ruto en sani en jatend piny Kenya. To Ruto ni sani en mawenge duto te piny mangima ng'iye. Makoro jotelo ginonego beni bedo kata kanyo to gidhi gibede bathe sacha lamcha kata sama ne podi somo mumacha to gikuodho ni jatelo wato nwasiro Raila Amolo Odinga to in makoro sani telo wan gi makoro nwadwaro ni ma inchwa onge godo kaka koro in jatelo wadwa ni miwa godo gin mane gibet kach to gikwayo on behalf mar jopiny
makoro koso dhi kacha nok nyis picha maber kata ka bed ne giwacho gik mano miyo gichopo kanyo to nono gichop kanyo nikech ma limbe mokwongo mar jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza ma joma be ne gin gi yawi mar chopo kuro nikech sama no chopo kuro jatend piny kochopo nyaka lieke moko matin mobro timo ne jopiny ma be noselieko koro jog bed ka to koro ne nyiso ni adier jogi gidwaro mae koro jotelo moyier gi nonego bed kacha mondo mi okuodh ne ni jatelo wadwaro mage ma to ka wang'iyo ito boke mar 7 kanye kuma koro oler kanye yo makare gigo mabende jatend piny William Ruto osingo mar kata dongruoge mopogore opogore mabende jatend piny William Ruto osingo mar tero ne oganda e county ma Homa Bay mane limbe mare odiochieng' manyoro e kinde mabende no riwore kod jo Homa Bay mano e kanisa mar African England Church mano mayudore e county ma Homa Bay kama bende tok bedo e alam bende osingo mar loso gik mopogore opogore kaka mano kambi mar rech agundho kambi mar pamba kata mano cotton mayande ponono tim maber ahinya e county no ma Homa Bay kachiel kod ber mathoth mar gero nyaka udi manengo gi yot osingo no biro tero mago ber dute county ma Homa Bay. Joyce magi gima jopiny dwaro dongruok makoro jatend piny Kenya to kalam kano dhi e rally nosingo ne jopiny ni gero ute mag jot mano chako kanyo ni dwe manyien obro dhi mar mondo mi osidhe gedo mag ute maromo 400 ma magi gin ute kuom 5,000 midwa no ger okon kuro dwe manyien odhi sidho gedo mag ute 400 mago kuom 5,000 monego bene gero osingo chiero dongruok mano podho makata mano kwamo mago koting'o godo mag pi yudo pige no wacho kanyo od buche mopogore opogore ma kuonde pi monego bed ni gero kachiel kod apeyni monego bed ni gero mano wacho ni borgi romo kanyo kilomita 200 koro magi gik makotimo to donge jopiny brogo nero kamano nikech dongruok emidwaro nikech wacho kanyo ni county mago Mabei kod mago mag Nyanza gisebedo ga oko mar piny owacho maiso nango pok yudo dongruok makare koro ka jatend piny alo chopo machiw singo makamae chiemo bro chopo gi to jopiny bro bedo mana gi mor kochopo singo nikech sani koro siasa oserumo dongruok eming'iyo ema ebe koro nodhi kanyo mar mondo mi ochiw singo mar gigo mochano modwano timne jo county ma Homa Bay koro warite dwe manyien oduogi ochaki mondo ne adier ni kata kano bedo ni nokwamie kuro kama to sani koro en jatend piny Kenya monego beno tiyo ji duto ma sani ok ng'i nango ni jogi nogo oluto nambul to jogi nokoluto nambul kata en owuon osesingo mar telo ne jo Kenya duto obed ni luto nambulu obed ni ok luto nambulu nyaka sani ero osechiwo singo e county ma Homa Bay gino ma sani koro jopiny onego bed ni bedo piny mos to keto wang'i to neno mana kaka osesingo ni juma mano dwe manyien dwe mar 11 obiro chope county ma Homa Bay kacha to sidho projects mar gero udi manego gi yot mago madero 400 wabiro rito maneno ko biro chopo kanyo kendo ko chako project makamano ponono biro kelo fungruok maduong' ahinya ne oganda e county ma Homa Bay ka wadhi mbele Erika ito boke mar 8 mar gazeti mar The Standard okinyi makawuono ntiere jago moro kae idendo ni Jacob Ochola Mwai sani koro lieko ni en wuod mar jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki sani koro dwaro ni opim DNA mare kata otim DNA mare mar yango ni adiera en wuod jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki. Joyce makoro bura mai twerere toka jatend piny Kenya mano no seiki kore wacho kanyo kit DNA midwa no timni dwaro ni mondo mi obio ogol Kibaki e bur nie ko pim to koro en wach ma iye bro yware kanyo nikech familia mar Mwai Kibaki to kwedo wach makama ko wacho ni ma gin ng'ama gikia ma en ng'ama obiro monjo kwe margi koro jago ni boramo ni mondo mi adieri wuogi nyaka tima DNA ni mar mondo oyangi ni en wuod Kibaki kako wacho no koro wabro ng'iyo kaka wach ni bro dhi nikech done wacho ni kit DNA midwano tim kanyo bro dwaro mar mondo mi ogol Kibaki oko bur mondo yud kaka ipimo itimo DNA ni jagono mabende oketa tipone kanyo Kizito king'iye malong'o to an korka kora aneno ka odwa bedo machal matin
koda mano senindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. Jago ni mabende luongo kae ni Jacob Ochola Mwai. Sani koro olieko ni en e wuode mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki mokwongo. Ka bende sani koro dwaro ni familia mar mosenindo Mwai Kibaki oyange kaka achiel kuomgi mar mondo mi opogne mwandu. Ponono kotim DNA makamano nyalo yango adier ka en wuod Kibaki tinyalo pogne mwandu kata oyo. Koro an kanena na giwanga kamae. Ochal kino kata ume kako gedore. Ne kata dhoge ne bondo no kata mana wengege kata king'iyo chok lembe ne chala gi Kibaki. Kata kamano ang'eni wabiro luwo machiegni mar mondo mi wawinji kapo nono ibiro chop dwaro mare kendo do nyalo ng'ado bura no bi okuny ringre mar mosenindo Mwai Kibaki mar mondo mi otim pim makamano mabendo dwaro. Ka wadhi mana mapiyo piyo ito boke mar 10 mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono ito boke mar 10 sani koro ka ilero ni ponono jatend piny Kenya William Ruto nyalo bedo kod kinde matek mbele akal toka ne oseyombo mano Raila Odinga e ng'wech mar laro kom ten piny Kenya. Parni kinde mane Ruto timo campaigns mage nobiro kod gino mabende luongo ni bottom up economic model. Gino mabende ne owacho ni obiro ting'o jogo mantiere piny mar mondo mi gibi malo. Gino manyaka sani jo Kenya rito mar mondo mi gine kapo nono biro chopo singo mane omiyogi. Kalure ni kinde mane otimo campaigns mage nodhi bedo machiegni gi jogo manitiere piny mar mondo mi obed kanyakla kodgi. Ong'isgi ni an ang'eyo shida duto mukale kuyiera kaka jatend piny tabiro konyo u mar mondo mi shida ugi orumi. Penjo en ni be obiro nyalo sani makoro seyiere. Joyce mane gima bende kori penjo sani ni jatend piny Kenya William Ruto dhi timo nang'o kech wacho kanyo ni koro kama koro wach ni tek godo en mar chopo singo mano singo ne jopiny moloyo to jogo mantiere ngas mapiny yani jogo magwonyore gi pado kech kineno kanyo en gi gacha thiwi e picha moket kanyo no mar wero konye ting'o malo mai wacho mano tudo kod jogo ma ni piny koro ming'eyo nang'o bodhi chopo singo gi koro jogo ma piny kata magwonyore gi pado ni giketo wang'gi mar neno ni to jatend piny Kenya kaka nosingo no bondo dhi chopo weche thoth kae mano singo ne rowere mano koting'o omenda Hustler Fund mano singo no dhi miyo rowere tim godo ohala mano koting'o nyaka jiwo yore mag ohala yore mag somo gik mathoth mano singo ne rowere kod jogo manwengo gi ne piny no dhi timo. To nitie moko mano singo no dhi timo kuom ndalo 100 tok chamo muma. Ndalo sechako songo. Ema koro jopiny kata jogo mane ni geno kuome oketo wang'gi mar neno ni to bendo dhi chopogi. Wan wasechako mana kwano. Ko tim achiel to wabro keto tik. Moko to wabro keto X. Mane gima koro en gi tich. Gene kwayo mbulu yot koro chako moro mi chop gigo ema koro tek. Nyaka sani bende wang'eni nengo mar ngima medo idho malo pile ka pile. Jo Kenya ywak gidwaro no duoknegi piny uchumi ma pacho ka. Mana achiel kuom gigo mabende no singo mar bero e kinde ndalo 100 tok chamo muma kaka jatend piny Kenya. Warit wane kapo nono biro chopo singo duto mag bottom up economic model mano singo e kinde kisera mar ombulu. Ka wadhi mana mapiyo piyo Kizito kosentiere wach moro midamedo kanyo matin kapok wadhi mbele. Wach mantie kae ni kama koro keto tijni bedo matek ni pesa omenda yudo koro bedo matek kae kagi wacho na ng'agulu ok ber ahinya yaparo ni chiwinjo ko wacho na ng'agulu ok ber ahinya ni koro dwa temo mar mondo ng'i yore monyado go pesa ni kosedo pesa ni eka koro bro temo mar mondo mi ochop singo mano singo ne jopiny ma wach bembe nyo wacho mabe ni wabiro ka mar mondo wang'iane konde gi konde mar mondo mi adog chien Nairobi kucho aket ma weche mago chumo bed kare ma koseyudo pesa selosre koko duogo chop magi koro sani midhiero ntiere ngima ni malo weche mago ala ok dhi makare to magi yore mano nyado go pesa mano nya chopo godo singo gi koro walamo ne mondo piny obed makare yud pesa mondo mi ochop singo mano singo ne jopiny. Akawa dhi mana mbele mapiyo piyo ito boke mar 12 mano mar gazedni mar The Standard ito boke mar 12 sani koro nitiere jogo mabende ochung'ne wanyalo luongo gi ni gin migepe mabende ochung'ne jo Kenya kata nyiri maponono wuok e pacho kae ka dhi tiyo e pinjego mag Middle East kata e pinyno mar Saudi Arabia. Sani koro gilieko ni nyiri mawuok e pacho kae ka dhi tiyo kaka jotije mag ot e pinyno mar Saudi Arabia ni moko kuomgi onge kod luoro
gino makoro giwacho ni miyo ponono ngima gibedo matek matamra gi nono to ka gisewuok e pacho kae ka gidhi e pinyno mar Saudi Arabia. Mago migepe makamage malieko ni mano ok en dwaro margi, to en dwaro mar nyirigo kaluwore ni gine ma wigi tek. Giwacho ni moko kuom gi wigi tek ka gisedhi kocha, to moko kuom gi ok ti makare, ok gimi jogo ma ondiko gi e tich luoro. Mano ema ponono kelo negi achiedh nade makoni kod kocha to ok wuok e pacho ka gidhi e pinje mag Saudi Arabia manyo tije mag ot. Joyce, magi koro gin agencies matero nyiregi oko. Gibe koro gisiro mana korgi ni nyiri motero oko gi onge gi luor. To koro wach ma bende koro wapenjo nang'o, kata ko tergi ni gidhi tiyo oko kucho to yudo ka gionge gi luor. Ang'o mi sandgi asanda ma nyaka chop kuma githoe. Koyud ni gionge gi luor kata ok ginya tiyo ma idwaro, dak duoggi, giduog thuchegi molo sandogi nikech koro gionge gi luor ma ok ginya timo kata tije kaka ne gindikore. Koro kae bende wan gi penjo mathoth, kata kana tiyo kama to yudo ko kanya tiyo malong'o, aonge kod luor. Dongi keta tenge, ang'o miyo gino ok daket gi tenge, isand machaka chop kama koro giwite ngimagi. To kaluwore kod nonro ma bende osetim kae, jo Kenya madirom 87,787 mage jo Kenya ma bende osewuok e pacho kae kadhi e pinjego mag Middle East. Mano chakre dwe mar 1 higa mar 2019 nyaka dwe mar 7 higa mar 2021. Ka wang'iyo nonro nogo, ka wang'iyo kanyo higa mar 2019 jo Kenya adek nowito ngimagi e pinyno mar Saudi Arabia. Ka e kind ji adek go, 2 kuomgi ne gin jotije mag ot kata mago midendo ni domestic workers. Ka wang'iyo higa mar 2020 kwan makamano siko kamedore. Jo Kenya 48 nowito ngimagi Saudi Arabia konyo, 29 ne gin jogo matiye udi kata domestic workers. Nonro makamani neno ka medore kendo. Ka wang'iyo higa mar 2021 jo Kenya 41 mano moting'o jotije matiye ot kata domestic workers ma 18 ma bende nowito ngimagi ka gintiere e pinyno mar Saudi Arabia. En wachno ma bende wanyalo wacho ni ponono en sand ma isando gigo kacha ema miyo giwito ngimagi. Ka bende nonro nogo ogolo report mar kaka jogo nowito ngimagi Kizito. Joyce, en wach malit ahinya nikech ma report mawuoga seche duto. Onge dwe ok nyakadho kapok wawinjo ni ng'ato wito ngimane, dwe ok nyakadho kapok wawinjo ni nitie jatich man piny ma oko misando. To koro king'iyo wachni, en wach ma bende omedore ma jogi medo sandi kata king'iyo yor magitiye nikech kata de bed ni koro ne witek manade to donge de mie thuolo manyis ni ne lokri tim kamae dang yud ni witek to koro kamane koko se kaw kori sandi dong nyaka mie thuolo mar lokruok mie puonj ka gi ka. To bende yudo ka jomoko bende dhi to kapok obudho kata osetieko dweche 2 kende to osechak sande kata ka ni ng'ama kite rach manayo dichopo achopa isegolo kido marach dongi chopo to pod ioriga tin dwe 1 dwe 2 wacho ni ng'ato kite oselokore. Jomoko bende kata kindike tich to mokwongo ginyalo pando kite ango golo koke mbele kocha. Kata kamano ka wang'iyo gigo ma bende oyang kae kaka kaluwore kod report makamano, gino ma bende osekelo tho mar jogo wantiere kanyo kod cardiac arrest, wantiere kanyo kod tuono mar COVID-19 cancer, moko bende wito ngimagi e kinde mag gidhi nyuol, tuochego ma otudore kod respiratory complications, wantiere kanyo kod meningitis, tuo mar kahera, moko bende kawo ngimagi giwegi kata ginegore, kata jomoko bende wito ngimagi e masiche ma bende opogore. Kata kamano wach makamano omi pek e itoboke mar 12 kanyo. Ka wadhi mbele Kizito e itoboke mar 14 mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono, nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto nosingo mar chugo aput ma bende biro konyo e nono lai manyien mar somo mano mar CBC. Ka bende nyaka sani jonyuol moko kata riwruok mag jonyuol e pacho kae sani koro giwacho ni ok gibiyie kod aput makamano akapo nono ni gin ok okawo pachgi e wi chenro mar somo kata lai manyien mar somo mar CBC. Wach mar somo mar CBC ni en wach ma bende koro mak matek ahinya ka koro jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o odhi keto duol madhi ng'iyo wach mar somo ni
To jonyuol bende koro riwruok mar jonyuol piny Kenya kae koro wacho nang'o ni ok giboyie gi duolni ka gin bende ok onywandgi e wachni. Gin gima thoth monego bed ni gichiwo ne duolni nikech gin ema ging'eyo kama wuoch diyogi godo. Gin maging'eyo kaka nyithindegi chal. Koro gimbe gidwa mar mondo mi onywandgi e wachni mar mondo gibe gigol pachgi mondo mi pachgi ni bende ong'i kama ikete. Gin e weg nyithindo. Koro wabwanyama jiwo jatend piny owacho mar mondo mi ni dwachgi okete. Gin e weg nyithindo. Wan e weg nyithindo. Omiyo nyaka koro wabe miwa thuolo mondo wadhi wach e dhowa wach mar kit somo manya sani ni. To ka wadhi mana mapiyo piyo to boke mar 15 kae nyaka sani bende koro waneno ni nitiere skundno ma bende sani koro nitiere kod achiedh nade ma koni kod kocha. Mano skundno mar nyithindo go ma nitiere kod ng'ola mar winjo wach. Ka bende nyaka sani wacho ni skul ma kamano ponono inyalo lori kalore ne omenda mosebed ka imiyogi nyaka sani ok nyala konyogi e neno kaka skulno dhi mbele kod chenro margi mag puonjo ma pile ka pile. Ma bende nyaka sani en wach malit ahinya kalore ni nitiere mana skundego moyangi ma nyithindogo mantiere kod ng'ol mar winjo wach nyalo some. Joyce ma koro midhiero ma koro mako skul ma 10 mar jogo mar ng'ol mar winjo wach. Koro midhiero gi bende biro kalure kod ngima ma bende sano idho. Koro giwacho ni kony mane giyudo ok giyudi. To koro sama kony ok bini ngima bo idho. Onego bed ni gichiemo, onego bed ni girwakre, giyudo gigo ma jiwo somo margi. Koro ma miwacho kanyo nang'o omiyo koro skundni koro dhi chopo kama odhi chope giko mare. Koro weche ma kamagi piny owacho bende ong'iyane kanya choro lwete mar mondo mi skundni odhi mbele nikech magi be gin jokenya monego bed ni yudo ratiro margi. Weche mag tuke bende no mipeke gazedni mar The Standard waneno kanyo Amos Kipruto mano ma japiny Kenya ne oting'o nomiyo piny Kenya orieny mano e ng'we ma bende noringo kanyo marathon tok ringo kuom thuolo mar saa 2 dakika 4 kod nyiriri 39. Wamedo mana oro puoch kaachiel kod paka ne jong'wech ma pacho kae ma bende podi medo miyo piny Kenya rieny e ng'we mopogore opogore pacho kae. Kizito ka wadonje gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo thuon wach ma bende wawacho no mipeke gazedni mar Daily Nation bende nitiere ito boke mar 4 kod mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation mar penjo ma bende gipenjo kanyo ni nyithi kiye kata kiye makoro Raila Odinga weyo gibiro timang'o tok wuok e pap mar siasa. Ka wang'iyo to boke mar 4 gi 5 kae oket picha gi kanyo wantiere kanyo kod Rafael Tuju, Ann Kananu, Liki Nyanjui, Ndiriti Murithi, Mukisa Kitui, Cecil Kariuki. Ka bende mbele kacha ne waneno Hassan Jogi, Wycliffe Oparanya. Thoth gi wacho ni sani koro gibiro dok timo ohelni mekgi kata kamano to podi gibiro bede siasa. Joyce magi nyinge madongo e siasa ma pacho kae. Kino kata Oparanya, Jo Ngilu, Eugene Wamalwa. Koro samo chopo ne ma koro dwang'e ni to gidhi tibang'o. Gidhi timo weche mag ohala, weche mag siasa, gidhi bedo koso dhi bedo nang'o. Kech king'iyo kata moko bende mantie korie kwethu ni bende oseringo dok kocha. Inya paro tok yiero untie manogo ng'wech odhi oriwre gi Kenya Kwanza, mamoko bende koro rito mondo mi opod negi lemo, moko bende oseyudo. Koro mai magazine be ng'iyo ni ta koro en wuoth mane ma gidhi chako tok yiero manyotimne. Ka bende ka wang'iyo to boke mar 5 mana mapiyo piyo nyaka sani koro jogo ma bende nitiere kwethno mapingo piny owacho. Sani koro giwacho ni gidwa keto kweth mapingo piny owacho motegno ahinya ma bende biro keto sirikal mar William Ruto tesre e kinde ma bende otelo ne piny Kenya kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kizito mita nitiere wach moro momako wang'i gazedni mar Daily Nation ka ng'iyo ni ponono weche mantiere kae bende chalo mana kod mago mane nitiere e The Standard. Kar duogo mar kweth makwedo piny owacho noka oket kanyo picha mar Kalonzo Musyoka. Idwa ni mondo mi koro ting' lodhono bar godo nam makwar ong'i ka bende onyalo rwako wuoche. En ga tich matek mar ng'iyo piny owacho. Embe koro nen kanyo kalure kaka neno pichano kanyo otene kanyo kod Mbadi kod jod bura mantie Azimio ka koro temo ng'iyo mago ma jatend piny Kenya nosingo to ema koro nonyise ni chop singo were gi excuses moko ma kage kacha kaw tich chop singo gigo mane singo ne jopiny dhi miyo gi kuom ndalo mar 100 mondo mi chopi. Koro Kalonzo nitie kanyo koro akiane ma koro da kaw kwethino da tayo
koro warito mar neno. Kata kamano Kizito, Eric Okeyo Kizito, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi wabi wanona gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Ka Daily Nation kae bende pod aneno kae ka jolony bende dwaro ni omed pimo tuono mar Ebola e pacho kae, kaluwore ni nitiere jago moro ma bende ni chich ni nitiere kod tuono mar Ebola e gwenge mag Mumias. Kata kamano nokoyude kod tuono mar Ebola. Kata kamano piny Kenya nyaka sani rid okanda e pimo tuono mar Ebola ahinya to e tonga mar piny Kenya kod Uganda. Nyakore Muge Jwangi kanye mochopo godo e giko mar nonro mar gazeto kinyi makawuono kane antiere kae kod jafwambo Eric Okeyo Kizito. Ne walidho ni alidha moko kuom gigo manitiere gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Gazet momori okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo mar mondo mi bed pinya isoma. Gikanyo yiena mar mondo mi akaw yoyo matin tok yoyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar RuuPiny. Kik idhi mabor. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia RuuPiny cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using RuuPiny cashless. Wund koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana Ramogi TV. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Katelo mamalo chao kwedo kuo, iti biro kwelo sadi. Orumi na minga. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot, ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Tich ariyo juma ka juma e chenro mar duol. Saa 1 otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda kata nyar oganda mondo gichwalo siki gidhing' iro e duol gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo, tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mana Ramogi TV. Oyawre nyako Ramogi Jwang kendo machiegni wantiere kachiel bende Facebook moro mar Ramogi TV kama wantiere live. Koro kik bed maluor, wantiere karo ki machiegni sani nyinga Cleophas Oluoch. Sani saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi kama kelo ni weche gi duto mosebedo katimore e alwora mar piny Kenya. Kamano bende warango gigo mosebedo kanyo ka miyo oganda mor, oganda bedo kod buok, gik mang'eny mosetimore e paw siasa, e wechego mag tuke to walonye yo machalo nade to wamedo rieny kaka oganda jo Kenya e yo mane. Okinyi ma kawuono wantiere kae kod chenro ma iye lach ma bende wadatemo mondo mi warangi ni chenro gi duto nyaka Ramogi Jwang ka wantiere kodi gik mage mosetimore e alwora mari kanyo. Intiere gweng' kacha, jogo mantiere Sindo, jogo mantiere Karungu, nitiere apaya moro kanyo machomo Karungu, mano ka irange kacha. En achiel kuom apeyinigo bende mane jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni biro losi. Kendo maga achiel kuom gigo ma wacho kanyo ni tende kaka jatend piny Kenya odhi rango kacha bende kotiyo gi kaunti machiegni ni apeyini machalo kamago bende olosi. E kind dongruoge mamoko manotimore odiochieng' manyoro mane osingo ne oganda jo Kenya ikete mana kare mar koro ka wachako twak sane. Walarango ni chal mar piny Kenya to en kanye, weche mag siasa gi
to gin mage. Iwacho ni kane jatend piny Kenya William Ruto nolimo gwenge Homa Bay odiochieng' manyoro, gin gik mage manotimore. Chwalo chenro gi mag dongruok kata magi mag kony jogo kuma oro okwako. Itimo gi yo machalo nade. Mondo mi magi duto warangi kendo waneno ni watimo gi yo moro makare. Antie kaka jalonyo weche mag telo ma bende da konyowa ka mondo mi wabed kod rango gi kaka gintiere. Oken wende Ramogi TV tinde boken wendo e chenro ni mar RuuPiny aro kini machiegni Kevin Osim. Erokamano Cleo. Ichiwo nade? Nyasaye omiya ngima. Ndago ne erokamano maduong'. Weekend obedo maber. Weekend obedo maber, joma niyo manotimo gicha awuoro ahinya. Limbe mar president marwa bende Homa Bay. Gik mang'eny osebedo katimore weche mag Ebola bende miwacho nosechopo pacho kae. Omiyo nitie gik mang'eny kabisa matimore, to kuom mago duto te Nyasaye pod en Nyasaye. Mana kamano ka wachako sani limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Homa Bay. Kamano. Ni kawe yo machalo nade, no yudi ka intiere kama chalo nade. Iwacho ni jogo mantie kata kane range en limbe moro ma obiro chon ahinya. Iwacho ni tok yiero mane ni en limbe motimore piyo ahinya tok yiero mano ka irango higa mar 2013 higa mar 2017 mari no biro mana dwe achiel bang' ka osechabo mo makaero dwe achiel dhi ka gima rumo. Anto be ok nobuoga ahinya nikech jogo manigi lony weche mag intelligence mar gimiluongo ni diary kata ratiro mar wuoth mar president ma Kenya ne samoro wacho ni President Ruto noripo bed ni dhi Kisumu chieng' Jumapil. Mano mana kane ka owuok piny mar UK ik mar Queen Elizabeth aeto bang'e to dhi Amerika e migawo mar United Nations General Assembly. To bang'e ting'eni ne nitiere romo maduong' kabisa mar skundewa mag gimiluongo ni National Drama and Music Festivals. To ne kane owuok to ne nitiere wach mane wacho ni koduogo to nyalo dhi Kisumu. Ting'eyo ni bang'e to jo marite machiegni ahinya jo intelligence nonyise ni be kata kidhi Kisumu ok wapar ni ji dhi wuok ahinya. Omiyo kik ibi lakini or jalupni mar mondo dhi oriti. Omiyo kano dhi Homa Bay nyoro kata obedo ni en gima notimre haraka kata yo mapiyo, to chal ka gima ne en gima ochuno rais mar Kenya William Ruto ni kapok ochako kabisa tiyo e serikal mar mondo nyiswa ni to ang'ono modwa timo. Kendo ineno kata kano yawo bunge marwa nitie gik mang'eny manowacho ni odwa timo ne jo Kenya. Omiyo ne nitiere kaka ne chal ni onyalo dhi Luo Nyanza, to gima ne waparo en ni samoro nyalo chako gi Kisumu, to ero ok nodhi Kisumu, nodhi mana Homa Bay. Tinye ineno ka bende gimomiyo dhi Homa Bay ma dware ni mondo nyikwa Ramogi onagi ong'e en ni nitiere court petition e piny mar county mar Homa Bay ma jatelo Evans Kidero osedhi e court ni yier godo jatelo Gladys Wanga ok notimre yo makare. Ting'eni nitie gima wasebedo ka waneno ni presidency kata telo mar William Ruto ni en telo ma kaka nawacho chieng' cha en bed to bed kendo bedside relatives gi judiciary. Omiyo samoro nitime kama mar mondo bende opime ni to kata kapo ni wanyalo chako go siro Evans Kidero e petition mare mar Homa Bay ni, to ground to chalo nadi. Ikruok mar jopiny e yo machalo aidha ka nyalo bedo petition kata ka petition onge chalo nadi. To en gima licha yani governor ma Homa Bay ok oyudo thuolo mar mondo dhi e romo machalo kama, to nikech nitiere gik mang'eny kabisa, nikech samoro ne en Jumapil e yo mano opange godo be opange ahinya e yo mapiyo piyo. Samoro bende jo AIC jo kanisa mano luongo jatelo William Ruto be samoro ok ne omiye detailed invite manyiso ni wadwari ka chieng' machalo kama. To anta paro ni dhi ne Homa Bay ni omakre e yo ma ayanga kabisa gi petition ma jo Homa Bay nyalo bedo godo. Maponono ka weche gi odhi iwacho ni komachielo to pod nigi thuolo mar timo campaign. To ng'ato nyalo penjore ni en ang'o miyo okorango kata counties mamoko, en ang'o miyo Homa Bay hie manicho? Homa Bay hie nikech bende kinyiyo kaka nene jogo kura, iwacho ni governor ma Homa Bay be noyudo kura mang'eny moloyo kata president Raila Amolo Odinga ka ikwano
presidential tallies kata kura mane jogoyo. Mar ariyo ing'eyo ni historia mar jo Kenya Luo Nyanza ose en zone ma ose maji ng'eny osewacho ni en opposition zone. To nikech koro background kata not background but backdrop mar Luo Nyanza base, political base en ga Kisumu. To king'iyo Kisumu, Siaya, Homa Bay kata gi Migori. Koro kane king'iyo counties gote gi political context ma wantiere sani, kech asewacho wach mar petition chande nikech petition to onge Siaya, petition onge Kisumu, petition onge Migori. Koro samoro nodhi Migori mar mondo nodhi Homa Bay mar mondo o test godo voters ni to jo opposition gi mano opposition in quotes ginto koro ginyalo kawo na serikal mara. To nikech koro ing'eni mabe miye thuolo mar mondo test godo ni to jogo mano yier mawuok Luo Nyanza giwache ang'ono ewi telo mara ere gik ma samoro wanyalo chako wacho mar mondo waneni to ginto gipangore nang'o. Omiyo nitiere jotend Luo Nyanza moseloso, gibed governors, gibed wabunge moseyieri, gibed senators, moko oseloso to moko bende pod biro loso. To king'iyo presidency kata nikech ne wakwayo ga ker rais marwa William Ruto ni ka oseyieri to nyaka ibed jatelo milongo ni magnanimous leader. Ok ni nitiyo mana ne jok mano yieri to jogo ma ok no goni kura ok itinegi. Omiyo dhine Homa Bay ni en gima dwa test voters mag opposition base ma Luo Nyanza. To nikech bende ng'eyo ni nitiere vetting mar cabinet secretaries bende ma idhi kel. Omiyo magi gin gik ma ageno ni jogo ma rito president marwa dwa temo ng'iyo ni to ere kaka opposition ni bende dwa tiyo kodwa. To kapo ni wachako dhi basis magi weche machalo nadi minyalo wach manyalo gerowa kata manyalo yawo pachwa kata yawo wangowa mar mondo wachak neno gik moko mopogre. Gigi duto nitie jotelo mane ochopo kacha mane wacho ni mane orwako William Ruto jatend piny Kenya mag gwenge ma Homa Bay. Mano moting'o kanyo keno bura mabende ne jod bura machon ma Kisumu kairango kata Kisumu Central. Kamachielo nitiere Eliud Owalo mabende ne kacha. Jod bura ma Ugenya David Ochieng ne nitiere kanyo. Kairango jotelo gi duto mano yuoro kar kacha. Nitiere mamoko mane onge. Ne nitiere Homa Bay Town. Yes. Peter Opondo Kaluma okil kamalo wakil jod bura ma Homa Bay Town ne onge. Kairango machielo governor ma county ma Homa Bay ne onge. Koso jotelo gichopo kama kamacha kama inyalo bedo ka gichiwo kisera kata ka gisero piny owacho mondo kelnegi dongruok mopogore opogore. Not nyiso picha machalo nade ne oganda ahinya jodak ma Homa Bay mane kata koro ne governor waonge to jatend piny obiro ka. Aparo ni picha mano ma wach ma kamano nyiso ken picha maber. Kato bedo ni wasewacho ni samoro kaka ne opang chenro ni kata limbe mar president ne otime yo mapiyo. Kech be waseneno ka governor ma Homa Bay no wacho ni en odich kendo onge gi thuolo mar chopo godo kacha. Jatelo Peter Kaluma bende osenyisowa ni en to no onge gi means onge gi yo monyalo chopo godo Homa Bay. Omiyo gima tut kabisa en ni to ang'o ma jo Homa Bay no wito e koso chopo mar jotendgi. To anyalo wacho ni kuom adieri king'iyo ma ayanga kendo matut ok en gima ber kendo jo Homa Bay samoro no wito gik mang'eny. Nikech governor kantiere kacha to mi thuolo mar mondo koro igo twak kata I have conversations gi jatelo mar Kenya main president. To en nikech of course through governance lenses wajawacho ga ni president onge gi a lot of clout kata onge gi teko mang'eny e yore mamako counties. But king'iye matut kabisa to pod president nigi a lot of clout kendo space mare cha en space ma onge ng'at manyalo replace. Ebed ni governor Gladys Wanga nitie kacha nitiere mbaka madine gigoyo gi president on behalf of kata all the 47 county governments. Nikech ok en pile ma president yudo thuolo mar mondo visit godo counties. To ko yiero ni mondo bi e county mari aparo ni oripo bed thuolo maber ma inyalo kawo godo mar mondo ipimne ni tang'ono matimore, manifesto mari chalo nadi, kendo sani bende jo Kenya nigi thuolo mar gero gimiluongo ni CIDP kata County Integrated Development Plan. Mano en ratiro manyiso kaka mipangilio mar county idhi tim aeto bang'e tikete budget. Of course oversight bende ne thuolo maber mar jika Kaluma gini honorable Kaluma mar mondo gichop kacha gibe gichake pimo ni to weche mani wache bunge ka
ere kaka wanyalo chako exercise accountability kod oversight bende. But of course gisenyisowa gik momiyo ka gichopo kacha masa moro wige kata odiochienge mabiro gi wabiro ng'eyo ratiro margi kendo adira margi. Chopo mar welo moko manende i kwano kande including people like Fred Outa, Silvanus Osore, mago to gin jotelo ma already nose cross. Gin ne giseng'ado kendo giwacho ni gidwa tiyo gi President William Ruto, kendo kinyalo paro kata mana those diplomatic calls manene wabunge mopogore opogore dhi godo ir jatelo mar Kenya Kwanza William Ruto. Jogo miluongo nyinge gite are part of kata gin achiel kuom grube manene osedhi magin gi landa yanga ni wanto wadwa tiyo kata bedo ni wae opposition zone to wan wadwa tiyo gi president marwa ma en William Ruto. To bende king'iyo ratiro mare nitiere gik ma osetimre marach e ODM. Jika Fred Outa kande gin jok mane dwa chung governor ma Kisumu. To nonyis gini iniwe aweya kawa kao serikal nitie kaka wadhi tiyo kodi. To bang'e no wacho ayanga ni anto nadwa bedo governor kasetiyo ne jo Kisumu as a senator to ODM not a my ticket. King'iyo jika mheshimiwa ma Ugenya David Ochieng bende en gi party mare. To party mare ne en party ma was part of the broader Azimio la Umoja One Kenya Alliance. To bang'e kane ne giseneno kata ka maybe jo Azimio ok ne dhi kawo otelo to ne gi crossover magidonje e Kenya Kwanza. Omiyo mano to kobuoga ahinya nikech gin jotelo ma nyaka bed ni at least ka president biro e region mar kaka nodhi ka Luo Nyanza to ne nitiere jotelo moko mane nyaka wuogie. Ji kaka Eliud Owalo masani osebedo nominated as a cabinet secretary mar jatend migao mar ICT bende nyaka chop kacha nikech ene makoro samoro jatelo Ruto nene ni ng'ane monyalo loso na on behalf of Joluo kata kan tie gik ma ji wacha kacha to nyaka bede gi jatelo manyalo trust manyalo kudho na to jogo wacha ngono nikech en jalango nitie samoro winjo dholuo matin to nitie weche moko matuta enya ma samoro wacho kata jasiasa nyalo wacho e podium kacha to nyaka bede gi ng'at monyalo penjo ni to jogo wacha ngono to gima giwacho no en gima bere wiya kose en gima rach e wiya. Omiyo dhine kacha kata dhi kacha including people like Mheshimiwa Evans Kidero mago nyaka bed ni jotelo mantiere. Osoro bende of course en majority osebedo proposed kaka jatelo achiel mar wabunge mar Kenya Kwanza e bunge marwa maduong'. Omiyo bende ka jatelo dhi kacha to nyaka be obedie nikech nitiere wabunge kacha jikandindi nyoro gini bende waneno kacha. Omiyo nitiere kaka gibe gipimo environment kendo gipimo climate kata chal mar kuma ne president nitiere kamano. Gigi duto gimantiere en ni telo donjo kendo telo mamoko bende yudo buok kaluwore kod telo ma odonjo kendo moko nyalo chopo e rombe moko bende ok nyal chopo e thuolo gi duto. Ramogi jwang' gin singo mage mane jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne oganda jo Kenya mano odiochieng' manyoro kane nitiere county ma Homa Bay. Wadarango kanyo kane oloso ewi wacho ni mago projects mamoko ma bende ochung' kanyo mapok otieki. Obiro tieko gi yo machalo nade, obiro tiyo gi jotelo e yo machalo nade. Ka mano bende wanya winjo kanyo kaka otiyo kod jotelo moko ma opogore mawuok ka gwenge ma Nyanza. Tiyo kod jotelo mamoko bende nitiere yo machalo nade. Wanya winjo kaka ne oloso nyoro. Tuko na miradi ambazo zimekwama. Tuko na maji na sewage system ya hapa Homa Bay Town. Tuko na maji ya Kendu Bay Town. Tuko na maji ya Sindo. Tuko na maji ya Rangwe. Tuko na maji ya West Karachuonyo. Tuko na maji ya Oyugis. Hiyo mpango yote sasa nitafuatilia na viongozi wenu ili tuhakikishe ya kwamba tunatimiza ahadi yetu kwenu. Ndio mambo ya maendeleo ya sehemu hii iweze kutembea kwa njia ya kasi. Vile vile najua ya kwamba tulikuwa na barabara hapa kadhaa, karibu barabara kilomita 200 katika hii Homa Bay ambazo zimekwama mahali na pale. Mimi nataka niwahakikishia kwamba mtanipatia nafasi kidogo nipange mambo ya budget na mambo ya uchumi,
alafu nitakuja nikamilishe hizo barabara zote. Musikue na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi. Na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote. Mimi nitashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa, kutoka wale wa kiwango ya chini ya MCA, wabunge, maseneta, magavana, wote nitashirikiana na wao ili tuweze kupanga maendeleo ya Nyanza na maendeleo ya Kenya. Obiro tiyo kod jotelo duto ma oyier mano mochako lemno mar MCA, jod bura, senator, rao kacha woman rep, governor, kacha kod jogo duto bende ma ogwel mantiere sirkal mare kacha kama bedo kacha ka otiyo ka ochiwo singo mag bero chenrogo mag pi alwora mag Homa Bay kanyo rangwe Masindo, Rangwe West Karachuonyo, Ugis kacha bende korango chenro mag yore bende omulo kar kacha. Magi moko kuom gigo mabecho becho wacho ni mich mane Ruto limogo Homa Bay e adita mare okapu mare kane uchopo go kacha e gigi duto nyalo time yo machalo nde jotelo duto motim nade jotelo duto moyier bedo thuolo mar tiyogo jogo mako yier to bedo mana tenge nikech nitiere gik mamoko ma pod ginyalo timo jogo ma ok oyiero bedo opposition ting'eni opposition ni en gima ang chunwa ni mondo wangi ratiro mare in terms of kaka jo Kenya nyalo tiyo kode mondo giyud benefits mag sirikal. To opposition ok en gima nitie mana e national government kata sirikal mamalo kende. Kata e county government nitiere jogo mane ochung'e kura to ok noyiergi. Kuma tiye miluongo ni County Governance Watch wan ga gi gima group ma waluongo ni Citizen Action Group ma en group makelo jogo mano chung to ko yier gi jogo manigi interest mopogore opogore. Koro nyalo bedo ni in gombo mari kata dwaro mari e tich mar telo en pi, kata nyalo bedo agriculture, kata nyalo bedo education. Koro wajakwayo gi ni mondo gibede grube gi mar samitimo budget kata samitimo ratiro mar planning mar county gi mwalongo ni County Integrated Development Plan cha to be gibe gichiwo pachgi. Omiyo weche manende jatelo mar Kenya wacho Homa Bay, most of them cleo to gin tije mag county. Onge budget madhi wuok malo madhi donjo Homa Bay madhi timo ne jo Homa Bay gimilongo ni water. Gima national government kata president nyalo timo en mar mondo realign budget mare through Ministry of Water. Tingeni water kwa ng'iyo katiba mar wato pi en tich mar county government ok national government. Manyiso ni national government onge gi budget mora ma odhi miyo jo Homa Bay ni mana biro kaendi tarik machalo kama tarik 2 Oktoba to nanyiso una dhi miyo upi. Gima national government nyalo timo kanyo ma President Ruto wacho en mana barabara. Tingeni kata barabara bende king'iye wan gi about 5 levels of roads. Wan gi class A, wan gi class B, wan gi class C, wan gi class D, wan gi class E. Koro classes gi gin opogi mopogore opogore kaluwore gi kama ndara no ae to chope. Omiyo nitiere ndache ma kata gobedo no wacho kamano to dware ni mondo ji ong'eni to 200 kilometers roads mo wacho gi. Taneno ka ondike ka ni some of the roads in Ruto's radar include Mbita Karungu Road, Rangwe Nyaburu Road, and 18 kilometers Adiedo to Karabok Road. Barabara gi kata ndache gi ka ok gin ndache ma gin highways. Unge gima national government kata serikal mar Ruto dhi time. Pod gin mana mag 10 county. Mago pod gin mana barabara mag 10 county. Mabedi no ko chope romo mane Ruto nigo nyoro. Onge mabe oke gichopo to gima dore ni mondo koro jotim en ni opposition ma wacho cha. Ere kaka jok mane winjo jatelo Ruto ko wacho gigi dhi push kata dhi dhiro jo county government manyo onge nyoro mar mondo gi deliver. Nikech samoro ngeni CIDP ma wacho ni president nyalo wacho ni barabara gi kata ndache gi maricho Homa Bay. To kidhi e budget mar county government to ndache gi onge budget no. Emomiyo ng'eny ne kleo wajabedo gi gik milongo ni white elephants kata gigo ma jotelo wacho to king'iyo
5 years down the line okotim gi gionge nikech priority mar national government ang chun gini mar mondo gitika na chiel mi wacho no dhitio gi jogo moyier to jogo moyier mantie kae nyaka ngini to gik mo wacho gi be gintiere e plan marwa mar CIDP mar Homa Bay County. Iwacho kweth manya bedo ni keto sirkal mar county tesre bende waseneno gi gwenge waduto mano mar opposition bende gintie manyalo wacho ni joma bejo telo kuchopo ang'o mino kuchopo ajenda maka magi upango timo ginade bende opposition intiere e counties kuonde moko nitie opposition motegno kuonde moko to onge to opposition ok en opposition mana mar ng'iyo gik maricho samoro bende nyalo bedo opposition machiwo recommendation kata paro mopogre e yo ma serikal opango no dwa timo godo gike omiyo king'iyo 9-10 years ma wasebedo gi devolution nitiere kuonde ma opposition ma walose ni nitiere kendo gise dhiro serikal gise push tende gi mag county mar mondo tim gik moko e yo makare to kuonde moko be waseneno compromises ma samoro ka Cleo is very talkative ng'at balosa ahinya kendo pache liwa ahinya ma kata kiluongo bura mar county to kobare to kochopo kaya to nyako ting bade mo wach gimoro madhi buogo ji ahinya in terms of gimoro ipo bed ni county timo ma ok otim to ji ahinya gi waseneno ka samoro buogo gi samoro mako gi samoro bende gibedo incorporated e county government manyiso ni kawo gi mondo gibede e sirikal mar mondo gik mabeyo ma giwacho go gikonyre godo gi sirikal ng'eni sama gibedo co-opted e government kamae kata sama ikawo gi mar mondo gibede achiel gi sirikal to koro nitiere gaps nikech samoro koro jok madwa loso madwa wacho gik maricho ma sirikal timo bende ni giluor koro giluor kabisa to sama sirikal osekawo joma chalo kama koro manyiso ni opposition cha bende is weekend tana paro ni sirikal machalo kaka mar Mheshimiwa William Ruto ni en sirikal mabro dwaro opposition at all levels both at national and also county nikech ng'ene jatelo ni to en ng'ama osebedo jalup telo mar Kenya diriyo e terms ariyo to ng'eny gik mosebedo kowacho gin gik mok gitimga stadium mane ginyiso ni yudhe ni gidhi miyo gi kata Homa Bay be nyo wache wach yudhe ni stadium go ok ne waneno gi nitie gik mang'eny manowach kendo nitie gik mang'eny mosewacho mana kwaye ni mondo bed a man of his word niko wacho no dhi timo kama to kata ka samoro budget onge to gihakikisha ni budget no is allocated to nyalo tiyo gi development partners manyalo kelo grants manyalo kelo nwa samoro loans manyalo konyo gigo ma miyo citizens yudo gima waluongo ni service delivery nikech ng'enyne to osewacho gik moko mabeyo kabisa but ng'enyne ok wanega ka gigo itimo omiyo bro dwaro opposition motegno ma ker marwa migosi Raila Amolo Odinga dwaro ni mondo koro jipanga mako wach ni nitiere Ministry of Education obe oket shadow Ministry of Education madhi ng'iyo gik mag CBC weche mag water mo wach gi kecho bende en gi Ministry of Water madokae mosenya ka keto cabinet secretary nominee Azimio through Raila Amolo Odinga be gibed gi shadow cabinet secretary mar P kamano e kaka gigi nyalo tire mar mondo bang'e to kwang'iyo 5 years of William Ruto government to wacho ni ne giwacho kama to position chabe nodhiro gi ma waneno gima gisetimo kamano iwacho ni tiyo kod jatend piny Kenya e kinde masani en nade kasani bende gigo midarangi ni gik mage manitiere osingo dok e gwenge ma Kaluo mano dwe manyien odhi time yo machalo nade sani koro kawada mana winjo kaka ne William Ruto loso ka ochiwo singo mar dok e gwenge ma Homa Bay kama bende osingo kanyo ni ute maromo 5,000 maginyalo yawo mago chak gedo mag udi machalo kamagi mago udi go mangi nengo moyueyo nengo mofuongore ahinya mano kirango kanyo wawinjane singo mane ochiwo kanyo kachel koda weche motenore kod dok mare county no ma Homa Bay. Niliwaeleza tutakuwa na mpango mkubwa ya mambo ya housing ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya kazi. Tulikubaliana katika ile program nilizungumza na nyinyi hapa, tukasema tutajenga nyumba 5,000 hapa Homa Bay County. Na nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo program. Icha wauoto kwa manyopin tumama nyasa yomiyo watoto komiyo wa wati kilo kwa dikore waki demo don't work with him fanya kazi na yeye kama watu wanyanza mane kaka ne jotelo goloso tiyo kod jatend piny Kenya ten thuolo mag oganda giduto mondo migirang ni gitiyo kod yo machalo nenda tero mar kaluwore gi
ratiro mechiwo kod pen chike mathurka oyiene ng'ato timo tije ma kamagi tiyo kodgi e kinde makoro gwenge ma Nyanza jomoko nyalo wacho nitiere kwethno ma ok ti gi sirikal kanyachiel. Onya bedo gi olemo moko mamit ma wanyalo yudo thuolo ma higni 5 mabiro. Aparo ni leo penjo no en penjo ma very important. To en gima dware ni mondo wan kaka onagi wadog piny kendo mondo wapenjre ni to ang'o momiyo sirikal bayo waga. To ka sirikal osebayowa, ang'ono ma wawito. To ka wasewito gigi, ire kaka koro sirikal mantiere no wanyalo tiyo godo. To an kang'iyo president marwa kata rais Ruto, en ng'at ma bende ng'enyne osetiyo gi jakom Raila Amolo Odinga. King'iyo 2007 ne gin kanachiel, kendo kata king'iyo commitment mare kata dwaro tich e yo matek ma Ruto nitiere godo, en kodhi machalo mar jaluo. En dugu ma bende samoro kang'iye taparo ni en ng'at ma riek kabisa. To rieko no bende en ochalo karakteristik mar jaluo. To jaluo koro ripo ong'eni wach mar opposition ma wawacho cha. Ok ochuno ni nyaka jaluo bede opposition. To ka opposition nitie, ok ochuno ni jaluo ema nyaka los opposition no. Makata sani ka ji wacho ni wacho opposition ni, ng'ata Kenya kae maonge sirikal nyalo loso opposition. Ok ochuno nyaka obed mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Omiyo sani king'iyo weche manende jatelo mar Kenya Ruto wacho ka en Homa Bay ka, dware ni mondo chak nyiso wani to ere kaka wanyalo ng'iyo interest mar government. Kowacho low cost housing mawacho no dhi yawo dwe mar 11 next month e Homa Bay kanyo mawacho ni phase mokwongo dhi chakre gi udi 2,000. Ng'eni udi gi gin udi madhi konyo mana japiny modak Homa Bay. Jotelo mane onge meeting mar mheshimiwa Ruto ni to gin jogo ma samoro dak Karen ka, moko kuom gi odak Westlands kuonde gi, moko kuom gi bende dhi adhiya Homa Bay weekend to gigo siasa to gidogo be. Kata king'iyo boma kata dala ma gisegero Homa Bay, ng'eny jogo ma odak Homa Bay kata modak Nyanza onge gi ute machalo kamano. Omiyo ma en thuolo moripo bed ni wapenjore ni to ere kaka wan wawegi bende wanyalo tiyo gi sirikache magwa mag loch gwenge mar mondo wang'e ni to ker no biro Homa Bay ka to wacho no dhi timo kama. To wan kaka sirikal moseyier gi jopiny, ere kaka koro wanyalo timo a merger of thoughts mar gik manende ker wacho kande to mar mondo wariw gi budget marwa. Kech kata housing mwaloseni, housing ni be en national and county government function. King'iyo tije ma sirikal moripo bed ni tiyo kata gedo mar udi ni bende en mana tich mar county government. Omiyo ana paro ni ma en thuolo maber mar mondo wapenjre ni to ang'o ma ok wasetimo maber, to ere kaka wanyalo time maber mar mondo wa benefit e sirikal machalo kamae. Ere kaka wanyalo kawo thuolo mar jogo ma oseyie ni gidhi tiyo gi Ruto mar mondo wati kodgi kaka ambassadors mag Luo Nyanza kata mar jokonagi mar mondo wa benefit in a maximum way from sirikal mantiere sani ni. Kamano bende ang waduogo bende warang mamoko mosebedo kanyo katimore alwora Nyakuramogi jwang. Waduogo bende warang matimore kaunti ma Nairobi kakore NMS oseduoko chenro mag chenro mag gikawe kaunti ma Nairobi mane sirkal no mar Mike Sonko ma bende an kanono donjo kacha ka NMS ne nigi chenro mopogore mane koro gitimo kane gikawo kaunti ma Nairobi. Sane koro giseduoke chenro dhi chalo nade, ikete mana ka waduogo kae bende koro tielo mar ariyo wadhi bedo kod janon weche mag siasa kachiel kod janon weche mag telo ma pod wande gi studio ka Kevin Osido kamachielo wadhi bedo kanyo kod mabende okil Kamaloka janon weche siasa Samuel Ayeko. Koro ikete mana ka yweyo mokwongo en sani ka waduogo to akpodhi nyime. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo, en rege owake, wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit, waparo nu chien gi thumbe machon muero, wadonjo kod sukus e sama chon, kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake, pile pile kik bai kata matin.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Nyakora mga juang masiduo kendo bang' yueyo sani koro gik mathoth ma wadarango kanyo en ni chal mar wach to koro en mane NMS mano bada migawo mane koro chung' ne rango chenro mopogore opogore mano Nairobi Metropolitan Services ma ntiere buo Nairobi ka koro duoko chenro gi duto nyaka e county ma Nairobi. Gik mage ma gichiwo to nyaka sani okenge mage ma gisegoyo to ote margi ne jatend county mano manyien mano gavana ma Nairobi Johnson Sakaja en mane kapok wachako kata twak ma kamano sani wajawinjane kaka ne giloso chieng' tich abich kane koro chenro ma kamano timore buore Nairobi ka wawinjane koro kaka ne giloso. We must and we have already done the groundwork of ensuring the legal and the policy framework to strengthen COG, to strengthen and anchor in law the COG Secretariat. Please follow it up so that in the absence of a Minister for Devolution, COG should actually be strengthened so that they are able, particularly the Secretariat, to do their work properly. And we want to urge our parliamentarians to prioritize the key devolution reforms that we have before the House so that we can have IGRTC transformed into a full commission so that they are more effective in discharging their work. I take this opportunity to thank the national government for giving me this noble responsibility for spearheading the transform of our great city in the capacity of DG of NMS. I extend my gratitude to national government, county government that we have worked very well, the Kenya Defence Forces, and His Excellency Governor Sakaja and our various partners and stakeholders, as well as people of Nairobi for their trust and more importantly, their unwavering support and coordination that has led to this great achievement. I really want to honor the NMS and the staff at NMS. You did a good job despite challenges. I know in the beginning there were a lot of challenges with this side, but I want to encourage you that we still need a lot of your work. I want to urge my staff in Nairobi City County Government and those who are coming back that you are all now one. There is no former NMS staff and former county government staff. You are all staff of the Nairobi County Government and you will work together as equals. Neno te moro maber ne jogo mane tiyo ne NMS ne gigeno ni ati ka koro telo manyien donjo gin tije gibodhi kanyo wacho gin kacha kaka jotelo madhi bedo ka jotije mag county gidhi bedo kacha ka ndiko gi arwa kitwak no machiegni chenro mar RuuPiny wan okil kama loko bende jano weche siasa Samuel Ayeko machiegni Ramogi TV chenro machielo loko kata chiwo telo mag NMS ne county ma Nairobi ni kawe yo machalo nade thuolo to magisebedo kacha ka gitimo chenro gi duto ka rango dhi ignario sana. Ero kumana kila fas to moskum chopo moleo matin. NMS no odonjo e Nairobi kaluwore gi regime mokadho cha regime mar President Uhuru Kenyatta mana oketo winjruok gi county government mana riembo gi former governor Mike Mbuvi Sonko mondo gikaw some other functions mag county government giduoke national government kata under Ministry of Devolution. Koro iyudo ka regime mar ariyo biro change of regime iyudo ka gik moko lokrega nikech mago gin political. Handing over
which means ni agreement mana county government okay to the national government sani koro functions go tell go ne county government ogero within the urban area Nairobi City County ntie nyaka employees moko mana gikaw ma koro ne chulo gi NMS sani ineno ka koro gidhi bedo pinye bura magacho ni functions go te koro dokne Nairobi County Government mana Nairobi County Government ema koro the kaw take over the employees mana NMS ni godo projects mana NMS timo gidhi go mbele koro it is upon governor manyien Johnson Sakaja mondo koro okaw oket policies kako dhi chako endelea gi functions mana NMS ni godo kande e thuolo gi duto Kevin Osido NMS osedo puoch kendo kata odiochieng' ma motelo ne iwacho ni chiwo telo ma kama kawuok NMS kendo duok ne county ma Nairobi nitiere mich mane mano General Badi ne oyudo mano kaluwore gi tich makare mbedo kotime bure Nairobi ka thuolo makoro duok gi kacha iwacho noter gi kocha ni mar ne nyabir ne gi pek ne governor ma nitiere pisano Mike Sonko mabendo wacho no goyo koke gigo no chune go weche mathoth no nenre to ka NMS chako tich sani ka Nairobi dhi bedo gi thuolo mar mako kata nywando bede migepe opogore mano magika tich dhi chalo nade thuolo mar gavich mabiro nikech chal ka gima NMS okobi duogo to tije motimo podo mako chunjo Nairobi ahinya kalore gi mano mano timo gi Badi Cleo penjo no en penjo maber to en penjo ma jogo modak e county ma Nairobi dware ni mondo winj duoko ni gimomiyo ne okaw tije ang'wen go ma very critical mang'iyo weche mag health ong'iyo weche mag water and sanitation ong'iyo weche mag roads and urban roads and transport or public works and urban development to magi gin gik ma king'iyo gi e yo matut mago shida machando jadak ma Nairobi County kae king'iyo jam king'iyo weche mag ler gi pi king'iyo weche mag ngima king'iyo weche mag urban development kata housing ma waloseka dware ni mondo koro governor ma Nairobi ong'e ni to ang'ono momiyo noter gigo e NMS nikech king'iyo kaka NMS osetiyo kendo iwacho ni Lieutenant General Mbadi oyudo puoch kendo oyudo mich mang'eny kaluwore gi tich ma gisetiyo godo no en nikech Nairobi County ne tich otamo e yo mane governor mokalo Sonko ne tiye to bende king'iyo budget mane imiyo tijego ma very critical ne gin budget ma samoro ok chop kaka japiny dwa ni mondo otinegi kata kidhi Mama Lucy kacha ang'o miyo in gi sirikal in gi hospital maduong' gi sirikal matiyo matek to yath onge samoro bende jothieth kata daktache onge kidhi Mbagathi kae ang'o momiyo cho onge gi pi inyisi ni ibedo referred Kenyatta to kidhi Kenyatta bende samoro kata bedo ni en national government tiyudo ka daktache samoro onge most jok modak Nairobi kae chandre gi wach mar pi nikech pi inyiewo to bill mar pi bende jo Nairobi Water wacho ni mondo ji ochul mako kichulo to ging'ado pi ting'adi to pigno bende okine omiyo kaluwore gi ywak mang'eny nikech president mokalo Uhuru Kenyatta to ne nitiere gi yore mang'eny manoyudo godo information samoro nowuok awuoka State House to riembe kore kuondegi obendo bete jam kacha oloso gi ji iuso ne njugu to nyiewo to sama iuso ne njugu ni samoro nitie mbaka kata twak mo bende ogoyo godo gi jogi to nyiso gi ni mheshimiwa rais hatuna maji waonge gi pi konywa koro kaluwore gi research manosetimi population mar Nairobi bende ne ker jatelo mokalo president Uhuru nowacho ni we mondo watim gi miluongo ni deed of transfer mano bedo signed gi mheshimiwa Eugene Wamalwa ma waneno kaloso kacha gi Sonko bende no sign gi kachel kod attorney general exactly kamaro koro dware ni mondo tijegi to gima nyalo luongo ni kujigamba nikech koro governor bende wacho ni magi tijena king'iyo ratiro mar katiba schedule 4 functions tije ang'wen gi te gin mag county government to kisegolo health an nanyiso ji nadhi hakikisha ni osiptanje tiyo koro ere kaka ang' na hakikisha ni gineno tija ka tijno tisemaya omiyo aparo ni mheshimiwa Sakaja bende koro go kore to wacho ni tijegi nyaka duok gi
mar mondo atine jo Nairobi e yo makare. To tiyo ne jo Nairobi e yo makare no nyako ng'e ni in gi jok miluongo ni human resource, jogo ma jotich matiyo tijego. Nairobi county mokwongo ma nigi jok mwaluongo ni ghost workers mang'eny kabisa. Gin jogo michulo tok gidhi ga office. Jotije manyawawa. Buoyo ok wanegi. Omiyo dware ni kata ka gavana ma Nairobi moseyier Sakaja wacho ni odhi akisha ni jotich go oduogo, dware ni mondo otim apiwa database analysis ni jatich ma Nairobi matiyo en ng'a to tiyo kanye. Nino ka gavana moyier ma Kisii Simbarati no luongo ji stadium to nyiso ji ni ka in driver donja ne gari e gachi no mondo wane gari miriembo, to ng'eny jogo manobiro ni driver ne onge kata gi gachi. Omiyo mago e problems ma Nairobi County osebedo godo. To Governor Sakaja en Governor Maki ang'eyo ni as a former senator ma Nairobi nitiere nyaka information ma entiere godo ma konyalo chako tiyo e yo makare ne jo Nairobi, kendo tije ma NMS oseduoko gi an gi geno ni ko put to task jogo matiyo e departments mopogore opogore gi jo Nairobi County bro benefit kendo ginyalo yudo lopo kendo konyruok maduong'. Gigi duto en marango ni chenro gi duto to ringo e yo machalo nade bero chenro kuraranga ne bero chenro ma komno mar governor kalore kod dono mamalo mathurka mano kano chiu ng'eto makamano kod jang'ad bura mano miluongo kanyo ni Justice Anthony Mrima owacho kanyo ni koro mondo milar kom governor ok ochuno nyaka ibed gi digri ni koro ok ochuno nyaka ibed go. Owacho ni kom mar MCA, kom mar bedo governor, kombe go ok dwa digri mondo mi bedi. Ng'eto ma kama in kaka okil kama loka ka irange iwacho kacha ni koro en ataro mar chik dwaro ni governors obed gi oboke no mar digri, sombgi rang'iny mar digri cha. Sani koro inyalo kawe yo machalo nade. En gimoro ma yawo thuolo ne ng'ata mondo donje thuolo mar telo, nikech idwaro kata koro certificate moro amora ma in go kata obed mano mar diploma mar class aboro to oyo class 12 kae inyalo bedo governor Kenya ka sam. Cleophas kalure gi judgment no kaka na Justice Miriam ong'ade koro nyitino oyawo thuolo ne ng'ata manyalo gombo bedo governor mar Kenya karka mondo miyo mang'ono ovai, lakini wachopo kama koro piny be koro ng'ene ridre. Ber ka nitie wan gi jotelo ma bende understand giwinjo migepe mag dwaro mondo gichungi tine oganda mag Kenya karka. Reasoning mar Justice Mirima owacho ni mokwongo ni ne onge public participation ka requirement mar degree certificate no kill under section 22 of the Elections Act. Mano is one thing. Chik to parliament omithuolo mar loso chik ma regulate weche mag yiero. Parliament bende ka samagil loso chikegi ging'iyo kaka piny dhi, kaka piny chalo gi pach jopiny, kaka jopiny dwaro mondo jotel mag dwaro mondo gikete office. Lakini nitiere chance mar appeal, nikech iyudo ka judgment mar Mirima ni kisome gi judgment mar Johnson Muthama to kod John Mwau, iyudo ka nitiere conflict mo matine higa kanyindo, nikech judgment mar Johnson Muthama wacho ni mar Okiya Mutata kano dhi before Justice Korir. Justice Korir wacho ni issue mar academic requirements nen issue mano osebedo handle gi other courts nyaka Court of Appeal mano ng'ado ni chik noseket ni academic requirements mosekete chik go gin gima nyaka bedi ma ng'ata madwaro chung kom mar governor to chik osewacho ni onego bed gi degree, to ng'ano onego oji prepare chon, ochak manyo degree ni chon, wan gi higni abich kachakre gi sani oromo tieko degree. Oromo tieko degree. Koro ong'eno dhi chung kom mar governor mondo mi otim ang'ono odhi osom degree no otieki ka sano chopo ni to iyudo ka en gi degree midwaro no. Koro Justice Mirima tidwaka kendo koro oloko pache, owacho ni hapana, requirement mar degree en discriminate jo Kenya. Kech iyudo ka nitie marginal areas moko
ma ji mokwongo kata yudo basic education kende mar form 4 bende tek mondo mi gitim ang'ono giyud such education. Koro it's still open mondo kapo ni IBC kata gi Attorney General kata gi jo petition respondents mana pingo wach kata parliament nyalo dhi e court of appeal mondo mi gimanya ne paro mar ariyo kapo ni judgment mar Justice Mirima can stand a test of time. Ben judgment manya dhi konyo dongruok mar Kenya mondo dhi mbele kose en judgment madhi thiro dongruok mar Kenya. To ka walose weche mag dongruok telo bende koro nyaka donji. Kevin Osidin kaka jalony weche mag telo yudo jotelo akiani degree ni etelo koso ngomo degree ni jimie jigwe koko kama mano kalure kod ng'eto mano chung kod mano Justice Anthony Mrima kendo gima ntiere karakacha jal mano makuburano mano Victor Buoga kendo gima wacho kanyo ni thuolo nitiere machalo nade mag jotelo gi duto mondo yud thuolo mar donjo kacha ka ng'ato ngi degree bende nyalo telo ng'ama nigi degree bende nyalo telo maber moloyo ng'ama onge degree en ang'o mo degree ni range ahinya to thuolo makore dhi kawo ni jogo monge degree ema dhi yudo thuolo mar donjo e telo machalo komno mar gavana odhi chalo nade mokwongo Cleo en ni ng'eto mar Justice Mrima oduoko wachien ok wanyal bedo country kata piny ma education en gima ok wami prominence kendo ok miye thuolo mar nyiso gimomiyo dhi school en gima ber to gimomiyo awacho kama en nikech king'iyo ng'eto mar ni gavana nyaka bed gi degree en nikech nitie mana gik ma ng'ama nigi degree ema nyalo timo e weche mag telo gi to mokwongo en understanding the nature of your functions and tasks en ang'ono midwa ni mondo itim as a governor in kaka governor tiji en ang'o to ng'eni kibedo governor ok ibed governor e gimiluongo ni vacuum kata kuma onge gimoro kendo matimre in governor inyalo bedo governor achiel kuom the 47 counties manyiso ni un governors 47 to sami isebedo governor maonge degree ng'eni sami yieri nitie jok moko bende miyiero ere kaka idhi have discussions and conversations ere kaka idhi twak gi jogo ma samoro ka ng'i to wacho ni koro Cleo ang' wawach kode ang'o ka ng'eni ka in governor kamacha to nitiere migawo miluongo ni Council of Governors nitiere tije mimiyo gi kacha inyalo bedo chairman mar Council of Governors inyalo bedo kata chairman mar kamati moro mar Council of Governors kacha to king'iyo gik mawacho gi nitie gik ma mana ng'at ma nigi degree kende ema nyalo timo nikech nyaka ibed gi paro maler kendo maliw ok inyal bedo ni in governor maonge degree to jok ma itiyo godo kata mindiko to nigi degree achaye moro dhi donje kendo kata ka une e meeting kama to nitie presentation ma gidhi loso e PowerPoint kacha ma samoro in idhi buok tipenjo gi what did you say mana ang'o miwacho no to en gima ji ng'ama osedhi e school mosesomo degree osesomo ka en ja class first year mado ginya kawo kata gi jogo mane tertiary jogo man diploma kai koso degree ni en ang'o miyo jogi range ahinya ang'o en migo ita RuuPiny ahinya ni en nyak bedo kata jogi man gi diploma gin gi thuolo mar donjo telo joma koro sani to joma nigi diploma ang' no bed gi thuolo mar donjo telo gi nikech ka unless wa appeal kaka jatelo Samuel wacho kae ka onge appeal to kata jogo man gi diploma bro yudo thuolo but gimomiyo igoyo ahinya en nikech king'iyo katiba marwa bende pend katiba miluongo ni County Governments Act wacho ni a governor en ng'ama iluongo ni Chief Executive Officer of the County Government emomiyo jogo ma cabinet mar governor cha iluongo ni County Executive Committee members manyiso ni gin jok ma executive ok gin ministers mano nyiso ni sami loso baraza la mawaziri kata jogo ma governor dhi tiyo godo to nyaka ing'e ni to tich ma gidhi tiyo en ang'ono omiyo ka nitiere ja diploma to ja diploma ni bende nyaka timne induction nitiere trainings ma am sure ni jo Council of Governors kata IEBC kata jo migepe mopogore opogore kaka koro wan County Governance Watch bro chako loso mar mondo wa bridge gap kech ng'eni sama in gi diploma to kuketi ng'at ma nigi degree cha kata sama ng'ato dhi e degree to nitie gimiluongo ni project work ma en basic research assignments mimiyi ma samoro ka in governor maonge degree to nitiere shortfalls kata nitiere gaps moko ma samoro ok ibi itisha but gimomiyo imenya ahinya en nikech
ng'eny jogo mamenyo tich mar degree ni gin jok modwaro dhi e skul. Beda ng'at mohero somo, beda ng'at manyalo kawo thuolo, kik ibed ja siasa modich ahinya makata kondiki gima luongo ni gumbaru evening education chande ma ji dhie from 5 pm to from kochakre saa 11 odhiambo nyaka saa 2 otieno, to in kori duogo tiwacho ni an aol lecturer yiena ya mondo adhi anind nikech an ae bunge. Ng'e ni sama ia e bunge ni nitiere jok moko bende ma jopuonj moa puonjo gibet e class. Omiyo aparo ni ber ka ji nyala embrace education to giwach ni watimuru sacrifice mondo wadhi e school at least have a degree. Bro keto nyaka Kenya at a level ma kata kipime gi pinje moko nikech sama in governor ni ibro luongi gi jok moko bende kata mana Singapore kucha ni binyiswa. Koro dang idhi wach gi jo wazungu Kiswahili kata kijaluo nikech in ionge gi degree. Hapa ni ena laziness moro ma jogo ma dhiro wach mar koso degree ni en gikawe ka gima en gimoro ma is a special space mar jo siasa, yet somo kata education okoripo bed gimetimo kamano. Ka onego bende time kamacha, Sam akel twak bende en picha machalo nade ne nyithindo masomo kendo nigi geno ni chieng' moro wabro donje telo machalo kamagi. Kidonje od bura kacha macha ne giseketho wach mar degree cha. MCA ka bende degree ni koro bende onge, governor ka bende degree onge, senator be koro yani mondo ibed jatelo piny Kenya ka kom mar jatend piny Kenya cha pono ne mina bedo kata gi degree no. En picha machalo nade ne nyithindo masomo kendo nigi geno mag bedo jotelo e pacho kaka sani wacho ni thuolo ni onge mar yudo degree. Thuolo ti mar yudo degree to ka ok iyude pod nigi thuolo mar bedo jatelo. Lofas wach mar somo e Kenya kar kae osebedo ka jo Kenya ni chien sana. Capacity atamalo mar joma odhi school moyudo rieko ma dwarre. Mano miyo kata kane regime mar Kibaki kano donje telo nowacho ni basic education and mandatory to gidhi chiwo free education onochaki gi free primary education to sani koro gine free secondary education. Mar gine nango ne gidwa ni nyathi ka nyathi mantiere Kenya kar kae mondo bedie gi education background mondo kik ji obede no fuwa e kor gweng' nyathi nyuolo to en gimo nyang'iyo en ringo dhi kunyo gold kata ringo dhi nam kata odhi go tongo iwinjo kata dhi e kware mano miyo kata the right honorable Raila Odinga kanotimo campaigns mage to nowacho ni gik modhi timo mokwongo mogik en tieko ujinga nyaka tieke, which means ni ne gidhi miyo education priority. Sama koro iyudo koro judgments makamagi biro inyiso jopiny ni ok ochuno nyaka idhi sikul. Kata ok idhi sikul pod inyalo telo. Kata in a home setup dala kucha nitie buche moko ma ji nitiere go. Tiwinjo ka buche go ing'iyo ga ni kindwa kar ka ere ng'ama nigi lony moingo wadi, ere ng'ama odhi somo matin moingo jok moko. Kwadwa yiero secretary ng'ane ni otiko secondary bonya ndiko kizungu bonya ndiko kata onya kawo minutes e bura. Ing'iyo ng'ama nigi ng'ama nigi lony iwinjo. Koro lony no en gima important kata e leadership mar kar kae, nikech iyudo ka institutions ma wayiere jotelo gi nitie policies miloso. Policies gi ema kelo development. Koro ng'ama onge understanding mar policy mag kata public governance eda keda dhi keto office no endo iwinjo. Ng'ama onge lony kaka migepe mag serikal riembo eda kedhi keto kar kanyendo. Neno ka bedo president, there's a mandate nyaka ibed gi degree mondo ibed president. Koro ere gima omiyo kene discrimination. To governor bende ng'eni is holding an institution on its own. And president lakini mar county iwinjo. Obe nyaka obed ng'at man gi lony, man gi winjo, man gi paro mondo mi otim ang'ono oriemb county no. Koro kineno ka judgments makambagi biro inyiso jopiny ni degree is not mandatory. To jok mano okelo amendments mag chike mag yiero mano keto requirement mag degree. As much as maybe there was no public participation, what if kod wokene jopiny mondo mi otim ang'ono mondo mi ogol pachgi ka gidwaro requirements mag degree no kata ok gidwar. Gima ne Justice Mrima onego tim
then okolo finding ni